Nyakorungo jonka moro mintiere oseromo kanyo sa 12 mar okinyi. Okinyi majaber kawuono en chieng' tarik 28 dwe mar 2 higa mar 2025. Kawuono bende giko mano mar dwe mar 2 manyiso ni chakre odiochieng' ma kiny obiro bedo kwa donjo e dwe manyien mano mar dwe mar 3. Akeni kaluwore kod mise ma bende nintiere godo isechopo kanye bende kaluwore koda iwacho ni gik mane intiere godo mano mar chako godo higa akeni gin mise mage ma bende isechwalo kata kamano iwacho ni higa to pod nyako karo ke chenro mano mar okinyi ma kawuono Nyakorumgo Jwanga biro bedo ka chako gi weche manyien mar mondo mi anyisi kaka gweng' ma intiere ochiew nonro mar gazet ma bende biro bedo ka kelo ni kanyo chakre sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi abiro bedo ka nono gazede ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Daily Nation thoro wach ma bende giketo kanyo gi dholiech gocho ni unity test ahead. Wang'ino odiochieng' manyoro Martha Karua noyanga duond bura mare manyien ma bende ong'ere kaka People's Liberation Party. Odiochieng' manyoro naneno ka jotelo mopogore opogore bende noyuoro e nyasi mano mar yango duond bura manyien mano moriwo manen jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua naneno ka jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa e kind jotelo moko. Kata kamano penjo ma bende penjo ni kweth makama ma bende koro oriwo josiasa mopogore opogore bende biro bedo ka keto gi kanyakla mano motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Daily Nation bende no ka wiye kanyo bende gimenyo tho mano mar jago moro ma bende notimo limbe e pacho kae Romo mano mar ohala ma bende nonegi mana bang' thuolo mar seche 48 kane osemol e piny Kenya. Duto te abiro bedo ka kilo ni e nonro mar gazet. Standard Nyakorumgo Jwanga no kanyo ka gindike kanyo gi dholiech 4-star brat. Ma en wuod Museveni Nyakorumgo Jwanga ma bende ong'ere kaka Muhozi ma bende koro iwacho ni okosebedo ka onyiso kata mana kido makare e mbui mopogore opogore iwacho ni osebedo kata mana ka onyiso weche kata mana okeo weche manyayo akweda biro bedo ka nyisi duto te kaluwore koda nonro mar gazet chakre sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Bang'e Nyakorumgo Jwanga chakre kanyo sa 1 mano mar okinyi adhi bedo gi thor wach Nyakorumgo Jwanga ahinya wabiro bedo kwa ng'iyo ratiro mago mag mabuse kata mana jogo eko ma bende ogeng'negi e od ang'ech. Okinyi ma kawuono adhi bedo gi Peter Agoro achiel kuom ji adek Nyakorumgo Jwanga ma bende koro nochalo bura e doho maduong' ma pachoka ka gidwaro ni mar mondo mi omi mabuse ratichgi. Tinyalo mana penjo ni en ratich ang'o? Ratich mabus e timo hera. Abiro bedo ka lero ni duto te chakre sa 1 gi sa 2 mar okinyi adhi bedo gi okil mong'ere kaka Peter Agoro. Kopogore gi mano bende chakre e chenro mano mar ng'e jothumbe wa Nyakorumgo Jwanga ma bende jachako chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono e ng'e jothumbe wa Solomon Atito kata Kafaya bende dhi bedo ka dayo dho jathum mong'ere kaka Ouma Tula. Koro Ouma Tula dhi bedo ka chakre sa 2:30 chakre sa 2 nyaka sa 3 mano mar okinyi. Bang'e mana ka pile ng'eni ka wawuok e chenro mar opiny to wadonje chenro mano mar mbaka oromo. Mbaka oromo chako sa 3 nyaka sa 5. Okinyi ma kawuono mana ka pile wantiere kod rowere. To okinyi ma kawuono wadhi bedo kwa twa kod rowere 6 Nyakorumgo Jwanga yawuoyi 3 kanyakla kod nyiluo 3 ma bende dhi twa kodo kaluwore kod apaka mosebedo e ngima rawere. Achiedh nade makoni kod kocha ma rawere osebedo ka yude pachoka gi kaka inyalo rie rawere e pachoka. Koro mage chenro magwa okinyi ma kawuono Nyakorumgo Jwanga kaka pile ioronwa ote lai mago magote machuok karede ka 600 mbui mago mag Uganda bende do achiel kachiel. Mano moriwo mbui mano mar Facebook kanyakla kod X gi YouTube nyalo luwo chenro achiel kachiel. Luwa e mbui maga an owuon iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Antiere mbui mopogore opogore mano moriwo mbui mar X, page mar Facebook kanyakla kod mbui mano mar Instagram. Arwaki mar mondo mi ibed koda nyaka giko mar chenro makama nikech ma en ropenya. Mokwongo hoy thundweche. They have said that they have faith in what you're going to do and that they will support you on what you do because they know that it's going to be in the interest of all people. Right now, we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months.
Nyakwarom gajwang dakika na uchiel tok sau pagario marukinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ngao. Kwachako ino gai mar ODM Raila Odinga wacho ni oikore mar keto e koke e ogirimiti mar puodho sirikal ma manywanda mong'ere gi dholiech kaka broad based. Mano gi jatend piny Kenya William Ruto. Makmana no wacho ni obiro time kamano ka jo Kenya omiye sir kendo yiene. Raila loso bang' lalruok gi jokanyo ma Migori kod Homa Bay e twak ma odhi godo nyime mar kawo pach jopiny. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Wuodh Odinga manyocha ochako kod Kisumu pod dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne oromo kod jodito kaachiel kod oganda e kaunti ma Migori kod Homa Bay mar kawo pachgi kotenore kod paro mar dwaro donjo e winjruok mar tiyo kamoro achiel kod ten Kenya Kwanza mong'ere kaka broad based government. E kinde twak mare e kaunti ma Migori, e romo mane obagi e apis gavana Makono, Odinga ne owacho ni ten Kenya Kwanza dwaro mondo odonj kodgi e winjruok mar tiyo kanyachiel. Kata kamano, oyango ni nyaka okaw pach jo Kenya kapok okaw okang' moro amora. They have said that they have faith in what we are going to do and that we support what we do because they know that it's going to be in the interest of our people. We're not going to betray our people in whatever we do. Odinga bende ne otielo ni piny Kenya pod nitiere kod midhiero mathoth mopogore kaka ndhicho mag oganda manyaka kedgo matieki koyango dwaro manitie ni ng'ata mibiro yier e kom mar sirikal otiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede moro amora. We don't want to see people being abducted, youth being abducted, held in torture chambers, tortured, some of them are killed. That is a primitive society that we don't want to see in our country. We also want a society where there's fairness in terms of resource allocation. We want the resources to be allocated fairly and equitably across the whole country, that every region gets their fair share. Ewi mano, owacho ni sirikand loch gwenge nyaka med tegi ahinya to kokalo kuom omenda michwalo e counties mondo okony e chwalo dongruoge mopogore ne jopiny kaka bero chenro mag thieth kokalo e okumba thieth manyasani mar SHA, wach mane omedo tielo e limbe mare e kaunti ma Homa Bay. We've seen a lot of complaints in terms of service provision in the healthcare. Many patients are suffering because of the introduction of what they call SHA. This is something that needs to be resolved properly so that people can get proper medical attention. Devolution we brought here against all odds because there are many people who are opposed to devolution. There's nothing wrong with the constitutional structure. It is just a question of the will to make devolution work. We want to see more resources being devolved to the counties. And we want the counties to be able to deal with issues like healthcare effectively. Issues of infrastructure development should be devolved. Magibiro bang' Odinga chako romo makama kod kaunti ma Kisumu chieng' tich ariyo jumani kendo osedhi Siaya, Migori kod Homa Bay. Ochano dhi e gwenge mamoko bende motelo ne lendo moyiedhi manyocha osingo ni odhi golo juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwarom gajwa moko kuom josiasa madito e pacho ka osingo mar keto tenge dwaro mag-gi mag siasa. Kendo riwore mar tero pacho jatend piny William Ruto yiero mar higa mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel gi Jimmy Wanjigi oramo ni tero Ruto dala e yo kende mar golo jo Kenya e lak nyang' mar teko marach mar Ruto. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Gachagua osingo mar pedho Ruto e lela motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyasi mar miyo duond bura mana Kenya nying rangi kod kido manyien obedo siwandha mar chano siasa mag muko e loch jatend piny William Ruto e yiero mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K, Jimmy Wanjigi mar Safina kod jood bura mathoth osingo mar wuotho e twech achiel kaachiel gi pedho timbe Ruto e lela
kayo matero Ruto dala. Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho. We'll dismantle him. Tutamwanika vizuri. Watu wakimwona wanawaambia wewe hatutaki uongo. Today we want to tell you, kidole kimoja hakiwi chawa. Our unity, the civil politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi. Kila mtu aendeleze ndoto yake, lakini zote tukiweka Kenya mbele. Tukijua Kenya ndio ya muhimu kuliko mmoja wetu. That each one of us must subordinate their interests to the interests of the nation. And whoever gets selected as a candidate through a transparent method that we shall devise, we shall all queue behind that person. Ging'eyo ni pogruok ma jotelo nyalo miyo Ruto loch e yiero mabiro, josiasa mane oyuoro e nyasino osiemo wang' jotelogo nyaka giwuoth e twech achiel. Jotelo mane oloso ne owacho gi duol achiel ni kinde osechopo mar golo jo-Kenya e lak nyang' mar telo marach mar William Ruto. Mimi nasikia watu kule wanasema sijui watu wakienda wa Munyoro hao ni wakabila. Mimi hapa naona Eugene Wamalwa, mimi naona Kalonzo Musyoka, naona Martha Karua, naona Jimmy Wanjigi, naona Morara Kebaso. Hao kweli ni kabila moja? Mimi nataka niwaambie hao ndio wakabila zaidi. Hao ndio wanafiki zaidi. Hao ndio wezi sugu ambao wamefikisha Kenya mahala ambapo tumefika. So ukombozi wa nchi uko mikononi mwenu. Please, as you liberate this country, you'll have to make sacrifices. So we want to urge you, when it comes to that important moment of making sacrifices, please muache selfishness nje ya mlango. Mutatusaidia. Komboeni nchi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, siku ile mtaenda mkutano, muongee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile ansa watu ya Kenya wanagoja ni Ruto must go. Jotelogo bende okwayo rowere mag Gen Z mondo osergi lwedo kuom kawo ombulu kar rombgi kaachiel kod wuok oko mar luto ombulu e kinde yiero. Ondamo machuo koki kar jot maduong' ma jatend piny bore Nairobi State House, sulwe mag siasa mapacho kae ogudore kanyakla ka gin kod singo achiel mar kedo tenge dwaro magi mag siasa kendo riwore kanyakla matero pa jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto onyiero josiasa monyiedhore oko mar kwedo chenro mage ka wacho ni gigo mana koko ma onge agenda. Ruto mananie limbe e kaunti ma Lamu ka dhowadh nam chumbi wacho ni jogo masano osechako riedo gi campaign ma obalo gi chenro mage gin jogo mapogo ganda. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini. Wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti, ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono. Mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina. Nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Wanasumbuliwa sana. Eti najua mahali kunaitwa Hindi. Ati pia najua Baragoni. Ati pia najua Milimani. Ati mimi najua pia kuna mahali inaitwa Bodei Junction. Ati pia najua kuna mahali inaitwa Kiunga, mahali barabara inahitajika. Na hata hapa Mkokoteni mahali barabara inawasumbua sana. Inawakera sana. Nyakorungo jonko dhi nyime gi weche manyien en ni ywaruok omoko e kind riwruok mar governors kod jod bura wi omenda mar losa peyni mong'ere kaka Road Maintenance Levy Fund. Ka governors ne odhi e doho ka dwaro mondo omenda no omedgi e wi omenda michiwo ne counties. Gino ma jod bura kwedo.
Kaka Lido Kiolero, Jod Bura, koro dwaro mondo riwruog governors ogol bura no e doho. Nono to gisingo rem kadho chikno e od bura, ka giwacho ni counties onge ratiro mar dwaro meto mar omenda no. En twak manochuo chieng' e od bura odiochieng' manyoro, twak ewi omenda mar loso kendo rita piny motesi ni Road Maintenance Levy Fund, makoro kelo ywaruok e kind riwruok mar governors kod od bura mamalo. Omenda ni ma ichiwo ne duol mar kera maloso apini manie kor gwenge osebedo kanie bwo piny owacho mamalo ka tije mage irango gi od bura. Kata kamano, riwruok governors ne odhi e doho ka dwaro mondo mi omenda ni omedi ewi omenda ma osebedi ka imiyo counties higa ka higa. So instead of defending, why don't we also attack? So that we are all fair. It's the National Assembly has very many brilliant minds. But I don't know, like Paul says in the Bible, you foolish Galatians, who bewitched you? Foolish parliamentarians, who bewitched you? Why are we allowing people to always attack parliament? When we also have brains, we can also attack in courts. If they want to take away care that helps our people, then let us go to the constitution. Jo od bura oseo riwruog governors kuom okang' makamano ka koro gisingo wita kucha chike mamoko ma igeto chwali e od bura mamedo omenda moko mag dongruok ne counties ponono ne riwruog governors orem golo burano e doho. The original proposal was to have 14 counties plus Nairobi. There was supposed to be only 15. We ended up with 47. During this period, we've seen what is happening. Most of the counties, as a matter of fact, have nothing to show for. You go to counties, what the governors do are cultural festivals. In a year, there'll be 6-7 festivals. You don't even know which one you are at. There'll be this, there'll be that. County governments are building posho mills, others are building rice mills, things that even the central government is already divesting from. My grandmother has been growing cassava since Kenya became independent, Mr. Speaker. That's what you are being shown in devolution conferences. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Truth must be said. We must be truthful to the people, Mr. Speaker. Giwacho ni counties negi ich lach ka gilero ni onge apaya mora mora e kor gwenge ma iloso gi counties omiyo omenda no mar konga piny gipango mana yako. And I'm not asking members of parliament, I'm asking Kenyans. Kenyans can tell us which governors are doing any roads anywhere. If anything, Honorable Speaker, what happens is that the roads that are being maintained by KERA, governors then duplicate the same roads so that they loot from public coffers, Honorable Speaker. And we must call out this corruption for what it is, because it is nothing other than blatant corruption. These people who are calling themselves here Nairobi, Kera and Kura, these people must know that these are organs of national government. They are not part of county government. They are oversighted by this house. Man en jakom riwruog governors Anwai Guru ne odhi e doho kadwaro mondo mi omenda no maromo siling bilion 10.5 omedi ewi omenda maromo siling bilion 439.5 ma ichiwo negi higa ka higa. Lydia Okeo, Ramogi TV. Bende kaluwore gi okang' mar jod bura seyo governors ewi omenda mar kongo nderni. Riwruog governors wuok tung' mosuo kendo seyo jod burago. Jakom riwruog governors Hamed Abdullahi wacho ni ok en ratiro mondo jod bura los ewi governors e yo mok ni kare ni mar chenro duto motenre gi aguch kongo ndara itimo e yor chik. And for those saying in the National Assembly that they have done more through CDF or national government than the counties, the public are on the ground and they know. And I know certain MPs, by virtue of their longevity and the aura around them, probably are able to extract more from national government than others. And this is part of the problem, that a single MP can go and get money for roads in his constituency more than what the county government Ministry of Roads can avail through its budget. Yet the next MP has nothing. You know, on this County Additional Allocations Act, there was a mediation process which collapsed. And now we see there's two bills, one initiated by Senate and one initiated by the National Assembly, requiring us to come out of court on RMLF in order to process the county government's allocation. Act. Will not happen. We will not be blackmailed as a Council of Governors. We met with
National Assembly Budget and Appropriation Committee. We had gone to court first. We came out of that court on the basis of that gentleman's agreement. They reneged on it. We went back to court. And if we don't get justice, we will go back to court. Nekorom gajongo pogregi manami weche mutende kod thieth. Sekta mar thieth e pacho ka koro ikoni nitiere akiri kiki. Bang' piny Amerka ng'ado oko sir mar chwalo yedhe to chutho mago mag kedo kod kute mag ayaki. Masani ikoni nok e pacho ka. Men bang' yangore ni yedhe go midendo ni ARVs mantiere sani kidek tayo jotuo mag ayaki mane thuolo mar dweche 6 kende. Gino momiyo jotuo go sani koro laro yedhe go mondo gikane miechgi kapok girumo. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mane obagi Naivasha kendo kelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth e counties duto 47 e pacho ka mar poro wach ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche mamedo kwako sekta no. Man en bang' piny Amerka ng'uko chenro mar chwalo sir mar yedhe e pacho ka to chutho mago mag kedo gi kute mag ayaki midendo ni ARVs. Achiel kuom midhieche manonyiedhore e romono mane obagi gi duol mochung'nega landruok mag tuoche en ni jogo mani kod kute mag ayaki sani riore mar yudo kendo laro yedhe go mikoni kidek rumo e thuolo mar dweche 6 mabiro. Right now, we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. We are actually in a mess. And the people who are going to get us out of the mess are the people who are also sitting here, together with our leaders. But we are also leaders. Luoro bende nitiere ni lipode duto motenore korka weche mag tuoche mayande isiro kod piny Amerka moting'o tuo malaria, ahonda guogi kata TB, kaachiel kod mano mar kute mag ayaki kidek lal nono, gino ma kidek keto piny Kenya gi lweny mar kedo gi tuochego. But right now, we are in a mess. All our data are with the US government. Most of our data, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Leaders, we must have to look for ways and methods of how we get solutions. One thing, as it has been put, is that we are having a serious donor reduction because, as you are aware, HIV and those other endemic diseases, we have been supported by donor for quite a long time. Duolno ne kata kamano nyiso geno ni pod gidhi tiyo kanyakla gi riwruoge mamoko mar rakore gi tuochego kata bang' piny Amerka bano piendegi. Kabende gikoni mae kinde makoro tend counties onego ti kanyakla gi tend piny owacho mamalo mar rango kaka ginyalo dino rode masane onyiedhore e sekta mar thieth. We know that the US government contribution was large in this area. However, we are going to look at the other funding streams and see how we reorganize ourselves. The main message we have today is for the patients that they should continue taking their drugs. We don't anticipate a time that we will not have drugs. And as leadership, we are going to do everything possible to ensure the supply chain remain intact. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. We are ready to work together like we have done in the past with the national government in terms of collaboration and in terms of identifying where the gaps are. George Aoko, Ramogi TV. Kopogre gi mano jotelo mopogore opogore e sekta mar thieth. Koro dwaro mar mondo mi od bura otim lokruoge ne chike matayo okumbe mar thieth manyien masani mar SHA. Jotelo gi mane twak e romo ma olos kod riwruok mar riwruoge mag thieth mok mag piny owacho Henet. Ywak no okumba ni ok ti kaka ne osing ne jopiny ahinya to ne okumba masiro thieth mokwongo. Primary health care kaachiel gi thieth ne tuoche matama. Duto mawinjo sir kowuok e aguch piny owacho. Kaka Judith Omondi lero, telo mar ute thieth mag ji giwegi mabende noywore romoni. Okono gibi miyo piny owacho higa achiel mar chulo gope mag NHIF kaka ne gikwayo. Kaka odiochieng' medo sudo, paro manyien bende medo wuok ewi kaka ibiro tek midhiero ma okwako okumba manyien mar thieth mar SHA. E romo ma obagi e boma ma Nairobi kod riwruok makelo kanyakla riwruoge mag thieth ma ok mag piny owacho, paro wuok mondo mi od bura otim lokruok ne moko kuom pend chike ahinya to matayo thieth ma okwongo mano primary health care kaachiel gi matayo thieth ne tuoche matama emergency chronic and critical illness fund. What we've seen so far is that things are not working the way they were intended to work. And our members are on the ground in communities providing services and they can see what's happening. Citizens aren't able to get the services. So definitely
it's clear that something is not working. We are requesting our parliament and our leaders to go back to the laws that they passed. So while we think that SHA and the Social Health Insurance Act is an improvement on what we used to have in NHIF, but it has some few things that are not working well. For example, the PCN, which supports the primary health care. Jakomari riwruok mag ute thieth ma itayo kod kanisni Moses Mokwa, kachiel gi nyawadgi mar ute thieth manie bwo rufa Dr. Brian Lishenga, koni okumba ariyo owinjo bed ni ibugwa guchgi kod piny owacho. Kata kamano piny owacho kosebedo katimo kamano gino ma omiyo ok giti. These funds, why is it that they don't have money? They are the only two funds that are funded by the state. The SHIF fund, which is the one which is being touted as working, is funded by you and I. We are the ones contributing either 2.75% or through, proxy means testing. So the Kenyan people are doing their part. Because of the constraints that are there and because the law does not demand that a certain amount is ring-fenced, we are only able to allocate a certain amount based on other considerations. We need now to go back to the drawing board and ring-fence money for those two funds. Wachni bende osir kod riwruok makedo ne ratiro mag joma mine e kaunti ma Mombasa. Level 3 na level 2 hawana diabetes tablets wala hypertension tablets. Kwa hivyo mimi inanilazimu nitafute mfadhili wa kununulia dawa. Koro ng'at moktini enodwa dhi golo pesa kanye monyiewo go yath. To matin moyudo cha osegolesha. Kanyo wadwaro ni mondo serikal ong'i malong'o mondo okony jowa kik we jowa tho. Riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi okosebedo ka chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kuom ndalo 5 koro kaluwore gi gope mag NHIF maromo bilion 30 magikoni piny owacho pok ochulo. Piny owacho nyicha oyie chulo gopegi e thuolo mar higa achiel, gino bende ma ok girwako. Our suppliers are not giving us 1 year. Does anyone know of any nurse that can give you one year of service without payment? I mean, nobody knows this. So we are saying that this is not about hospitals. We have been repeatedly clear on this. This is not about hospitals. It is about the entire ecosystem behind hospitals. Chenro mar okumba manyien mar SHA ne ni mondo mi joma ondiki ochul ata malario 2.75 mar osara mag-gi, ka ji ma ok ondiki to winjo chud kaluwore gi nyalo mag-gi, gino ma piny owacho puodho. Kata kamano nyaka sani ji milion 3 machudo e okumba ni gin mana ji ma ondiki. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi mano, migawo mar arita koro wacho ni osemaki achije moko e wi okang' manyocha jotije kaunti ma Nairobi okawo mar puko taka e dho apise kambi mar Kenya Power. Matimore ka migawo mar thieth bende koro dwaro mondo sirikal kaunti ma Nairobi oluok alwora mano mar odno mar Stima Plaza mapiyo, ni mar kanyo keto ngima oganda kamarach. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, owacho ni okang' mar tend kaunti ma Nairobi mar puko taka e dho apise kambi keyo sitima Kenya Power en tim mar wang' teko kendo ok nyis rieko. Dumping of waste at KPLC offices, first of all, that is primitive. That is unacceptable. There is a consensus in the country that that was the most primitive thing anyone can ever do. And we actually condemn that behavior in the highest terms possible. Murkomen bende owacho ni kaluwore kod lipot mane kambi mar keyo teko sitima KPLC ochiwo, moko kuom achije ma itudo kod puko taka go semaki, kendo nyamburko mane gitiyo godo bende ogeng'ne kamenyo mar achije mamoko koro dhi nyime. There was a report that was made by from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station and so forth. We're going to be giving that information. Perhaps that information was not in Parliament by the time there was a debate yesterday. Magi duto timore ka jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni koro dwaro tend kaunti ma Nairobi mondo luok alwora mar apisego manie ot mar Stima Plaza, kaluwore ni timno oketo ngima oganda makalo kanyo ya ndaki mar gamo tuoche. Who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health, director, to make sure that they come and clean up, because the stench is still here. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe.
they have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You know, you come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. Mary Mudhoni bende okwayo gai mar obila kaachiel kod riwruoge ma ochung'ne rito alwora mondo kaw okang' ne tend kaunti ma Nairobi kuom chido mar alwora kendo keto ngima oganda kama rach. I would call upon the IG, please bring the culprits to book. Do thorough investigations, because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book. NEMA, it is important that you enforce the laws as per your act. Ensure they are followed and ensure everything is left to book. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jongi report Cynthia Onyango bende makelo wegiko mar weche manyien okiny makawuono mana kapile med mana sumo paro ote belanno kiyoro nyakorongo jwang akayo matin chendo podi elach abiro kod nonro mar gazet ketimana Ramogi TV. Win Ramogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma oken mana sigand hera. Dongiwanu wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Nyakwarom Gajuanga machiegni okang' machielo dakika osekadho 36 tok saa 12 machiegni me nonro mar gazeti nyinga Sharon Ong'aw. Nasenyisi thor weche mabendo mipek e gazet ma Daily Nation kanyakla kod The Standard. Antiere ka gi jafwambo wadwa Eric Okeo Kizito. Kizito, kinde mathoth kapok abedo gode nonro mar gazet. Ichio nade? Achio makare Sharon. Kinde thoth ahinya. Wawuok e dwe mar 2. Koro donjo dwe mar 3. To jopiny apenjo to dwe mar 3 to nyiso nang'o. Dwe mar 3 kidhi Rome machon kucho wacho nang'o. En dwe lweny. En dwe lweny ma bende jolatine luongi ni Matias Mensas. Koro kiduogo korka Kristo koni tiwacho ni en dwe dongruok kod ikruok ne chuny. Koro kaka koro en dwe ikruok. Koro ji ikore jogo madatimo chenro mopogore igani ikre jogo mantie gi chenro mag nyombo bende koro ikre jogo madadhi somo medo somo bende koro ikre mane dwe ni. Josiasa bende koro da ikre dwe mar 3 moda chako ni. Koro en dwe ikruok Sharon. Koro kaki wacho ni en dwe ikruok Nyakwarom Gajuanga. Daily Nation thor wach mabende gimiyo pek en Unity Test Ahead. Man kaluwore kod duond bura manyien mabende jatend duond bura machon mar na Kenya. Koro noyango duond burano olok nyinge mar na Kenya sani luonge ni People's Liberation Party. The Standard anno kanyo koketo wuod Museveni makayo Nyakwarom Gajuanga mabende ong'ere kaka Muhoozi Kainerugaba mabende osebedo ka wacho weche mok ber ahinya Nyakwarom Gajuanga mbui mopogore ang'eni kinde mosekalo bende en seyo mabende osebedo koyudo. Koro Standard okete kanyo ni Foster Brat. Mano wang'eni en jalweny e piny Uganda. Wacho ni mantiere kod sulu 4. Kizito haparo ni kapok waketho saa wachaka na gi gazet mano mar Daily Nation. Ang'eni thor weche to mipek mopogore mano e Daily Nation. Koro odiochieng' manyoro picha mabende ibiro bedo kineno Nyakwarom Gajuanga tipo mopogore mago mag jotelo. Ang'eni mago biro bedo kwa mulo wadhi mana ka motelo ne yiero mar higa mar 2027 mabende odong' mana wacho ni higni 2 kende. Sharon odong' mana higni 2 kende. Koro odiochieng' manyoro nwaneno ikruok makacha. Koro wacho nang'o riwruok mag jogo maketo piny wacho tesre kweth makwedo piny wacho. Koro kinde ni loso duond od buche gi nwaneno chien kacha chaka Eugene Wamalwa bende nene oyawo apise mar duond od bura mare. Koro odiochieng' manyoro en odiochieng' Martha Karua mane en jatend duond od bura mar NAK kanyo Kenya. Koro duond od bura no koro nyo loke kanyo mobedo People's Liberation Party ma bende nywa neno ka jogo maketo piny wacho tese kata makwedo piny wacho nyochopo kanyo. Jalup jatend piny Kenya machon Gachagua nyochopo kanyo. Jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nyochopo kanyo. Eugene Wamalwa bende nochopo kanyo. Jood bura mopogore maingo 20 bende nochopo kanyo Sharon. To thor wach mane nitie kanyo en gi wacho nang'o ni mondo mi giriwre gi res piny e lwet Ruto. Riwruok margi no giwacho nang'o gidwaro mar mondo mi gigol jatend piny Kenya William Ruto ni mondo gitam William Ruto nuoyo logo. Gidwa ni William Ruto olog dichiel kanyo. Koro penjo mantiere kanyo ni to bende gidhi bedo kanyakla machop nyaka yiero mabiro mar 2027 nekech ipimo Sharon king'iyo kata riwruoge mokadho kucho iwacho ne gikethore. Kwaduogo higa mar 1992 ne waneno ka ne nitie riwruok moro maduong' mano mane iluongo ni Ford no noriwre kendo notegno mane paro ne dhi golo jatend piny Kenya machon mane osewewa Daniel Toroitich arap Moi to nochopo kama ne gipogore. Nwang'eyo jatend piny Kenya manotho Mwai Kibaki mane nitie gi duond od bura mare ma DP nowuok. Matiba bende nowuok gi Ford Asili. Jaramogi Oginga Odinga nodong' kod Ford Kenya ma koro pogruok margi kata baruok ni nomiyo Moi noduogo e telo Nyalodia. Koro mane ma ing'iyo ni to jogi bende gidhi bedo kod riwruok motegno madhi chopo nyaka yiero nikech kane giwuoyo kanyo ineno ka Martha Karua ne wacho nang'o nowacho ni en oselando madwaro komno kata jok mantie kagi bende ni kod siso madwaro komno. Koro nyaka be chungi mar mondo bi gitim yiero moching' motegno mondo migol jachung'no motegno manyalo dhi rakre kod William Ruto. Gachagua nowacho nang'o Ruto ka en siasa kamano en jasiasa ma bende nyalo tiyo ma bi maketh riwruok mar gino katiyo kod jomoko. Koro en gino mwabiro rito neno to bende riwruok ni mar jogo maketo piny wacho tese bro chung' motegno madhi rakre kod jatend piny Kenya William Ruto. Raila Amolo Odinga to koro neno ka koro yware machin korka William Ruto koni to kata kamano iwacho no okawo pach jopiny mobro timo lendo.
koro lendo no wakia no protim now nikech kata Gachagua ku bende tiere kaka sae sere ni Raila Amolo Odinga bikoni koro sani opuoyo Raila kaka jatelo maber moching koro wacho nango Uhuru Kenyatta nopuoye William nopuoye gin konge gisigu kode mag weche mag siasa mwarito mobro neno tangni weche mag siasa lokore kinde ka kinde nyakoram Gajwang Uduchi manyoro bang koro oselok nyinga mano mar NAK Kenya makori luongo ni People Liberation Party bende neno kram na rangi magitiyogo rangi machal mar jamna iwacho ni papo cha gidholwen mane aya wangia ni papo nyakoram Gajwang samoro ngie papo gidholuo bende wani nyisa nyakoram Gajwang wacho ni every day is a learning process donge kwa kamano bende wangia ni dwe mar abich mane njalup jatend piny Rigathi Gachagua bende nowacho ni obro bedo koyango kweth ma bende obro bedo kotiyogo den bende chal ka gima lap dhoge bende ndong ne kom mano mar tend piny yiero mar higa mar 2027 kaluwore kod fwambo kata mana wacho ni chenro mar dayo dhok ma bende osebedo kotimo mano mapio pio Eric Zito wacho ma kama nyakoram Gajwang ibro bedo kisome e it gazet mar 4 kanyakla kod mano mar abich wach machielo mana kwa nyalo ng'iyo malo ma bende no mipek nitiere jal moro ma bende nyaka sani pod itimo nonro mano mar nek mare notimo limbe piny Kenya ka e romo moro mar ohala nyinge Campbell Scott nyaka sani itimo nonro ni nango mini nonege nikech jago makama romo mano biro mar ohala noche ni nodwaro mar mondo kosebiro piny Kenya otimo romo mar ohala mar mondo mikoro timane na limbe kuonde mopogore kata kamano nineno kanyo kano nege bang thuolo mar seche 48 ringre mare noyud mane bungu moro e county mano Mamakweni koro nonro mare bende otim ng'ama na dwaro mar mondo minege hotel mane ntiere kama no methe kin mamoko Sharon mane penjo maduong ni to en ng'ama ne dwaro mar mondo mi jago ni otho nikech jago nobiro pacho kae tarik 16 dwe mar 2 ni mano bire magawa moro miluongo ni JW Marriott mana magawa mantiere batha paya mar Chiromo kachacha koro wacho ni kanyo kana donjo saa 7 chieng' Ngeso nowuok nodhi e magawa moro miluongo ni Havana mano mantie Westland kachacha ti wacho ni kanyo ne nitie jago moro manoromogo ma koro lure kod nono mag picha mag wang dede ma obila temo rango kanyo kod jago matiyo hotel kanyo koro wacho ni mage jogo mane neno ka nitie kode machiegni kanyo koro wacho ni kano tieko romo kod jago cha nodok JW Marriott kachacha mane onindo kochopo kine odok kendo Havana ma odhi romo kod jago cha to wacho ni kanyo koro ne gikawo taxi mane gidhi kar jot mar pipeline kucho koro wacho ni kanyo kane jago mane bedo beni gi romo go gichan godo weche mag ohala koro kane go simbe kochopo dhiambo saa 12 simbe nok donji ka no duogo goyo kendo tok saa 1 nok donj mano omiye luor ma koro temo gocho ne jok moko ma koro koni jo hotel mar Marriott onyiso gi mar mondo mi gi go report ko bila kaka ng'ano ma koro wacho no lal koro kitemo meny ka wach no medo landre department mago bila kae kano ka ndalo moko to koro wacho ni Makweni kucho jakwath oyudo ringre moro kosoe bag kachacha koro kano go report ko bila kucho ka jogi dhi to rango to yudo ka ringre dhano mano ter ng'ani koram Gajwang bende kia manitero ringre mare banka koro jok mano seteke mano negi ng'eni kano so ringre mare gunia ochako so nyaka gi pineapples nanas e wiye mar mondo misa moro kana ko bila omako jok mana transport mana tero ringre mare e bungu makamano dino yudo samo dino neno ni transport kana wuotho gi pineapples en wach malait ahinya Sharon nikech kata jabero maduong' mar piny owacho Jensen Oduor ne wacho nango pod dhi med timo nonro matut mar mondo mi oyang ne to gimano ne kano wacho ni ntiere hinyruok mathoth mane ntiere dende kanyo koro Sharon mae koro keto piny mar Kenya kamarach nikech jago ni kano biro limbe kata nyuola mare osiepege en bende ne kod geno ni kotieko limbe mare otieko weche mag ohala to nodhi lando piny Kenya kaka pinyno maber neno gik mabeyo mopogore ma mae ne dhi medo jolimbe medo biro pacho kae to koro mae wote mwaoro kata wote ma piny Kenya koro oro kucha nango piny Kenya rita onge malongo ma koro mae biro cho weche wa mago ale pacho kae koro magi weche ma onego beni piny owacho obila onego keta rita mar welo gi motegna ahinya mondo mi piny mar Kenya omed mana bedo kama ongego ni weche mag limbe gi mondo mi ochumi mar obed makare katika mannya kon Gajwang mana ka Eriko se wacho jabero mano mar piny owacho Jensen Oduor bino duchi makawuono biro bedo katimo nonro mathoth ringre mare mano
mar yango ni dibede ni otho kaluore kod ang'o nikech kaluore kod Johansen wacho ni nentiere mana gi hinyruok matin e dende wacho ni soft tissue injuries matin e dende wacho ni nok nyal nege mana kamano koro beri biro bed ka itimo nyakorom Gajwang bed no ka joge jo familia mage bed no se wuok e piny mano mar Britain no biro pachoka mano mar yango ni nyathige ni dira bed ni onega nikech ang'o kodhi mapiyo piyo bende wach mabende no mipeke It Gazette etok It Gazette kata mana It Gazette mogik mabende kiyudo thuolo nyakorom Gajwang ibiro bedo kisomo kinde ka kinde wang'e ni jotije mag piny owacho kodhi rutaya nitiere omenda mabende jamigi mago mag pension kata kamano nitiere penjo ka weche mag mibadhi chal ka gima ng'ato dwaro lal miru gi omenda manego bed ni imiyo jopuonje kata lecturers ineno kanyo bilion 26 manego bed ni imiyo lecturers mar pension mago lecturers jopuonje mag mbalariany mosedhi rutaya koro chal ka gima it's missing onge wacho ni lecturers and university staff risk retiring in poverty kaluore kod okang' makamano wach makamano ibiro bedo kisomo nyakorom Gajwang mana mapiyo piyo wanana moro nitiere wach moro mabende no mipek Kizito ite e gazet mar 10 ang'eni e weche manyien nyakorom Gajwang na kelo ni nok mago mag yedhe mago mag iwacho ni HIV AIDS mago mag ayaki katika mano bende nitiere nok mago mag raboyunga mano mantiere ite mar 10 konyalo mana ng'iyo ite mar 10 iwacho ni alarm as condom shortage bites miwacho ni kapo nono ni okang' makamano biro bedo kadhi nyime kuom thuolo malach kidek wabed kod midhiero mopogore pacho kae. Sharon wacho ni nok mar aboyunga koro miyo kampen mar kedo kod landruok mar tuoche mag terruok gi koro dhi medra ahinya kanyo mama wach ma koro kelo kiondgo e kind oganda mabende koro ineno kanyo ka koro moloyo to jogo matimo ohand era koro ni kod ywak kanyo ahinya ka giwacho ni mae koro medo keto ngimagi andaki kanyo mama iwacho kanyo ni Sharon miyo tuochego mano moting'o nyeye abuba kod ayaki koro iwacho ni nyalo medre kanyo wach mabende tie kanyo Sharon koro piny owacho bende wacho ni luoro kik bedi nikech niche gisetimo nyiewo raboyunga maromo milion 93 migeno ni dhi donje pacho ka giko dweni koro weche makamage Sharon gin weche makoro biro kwa ng'eyo ni telo mar piny Amerika ne ochungo chiwo kony makamago momiyo koro sani koro piny temo ng'iyo kon gi koni to gitim nang'o koro luoro nitie kanyo to ken mana tuoche mag ayaki gi kende Sharon kata tuoche milando mag terruok gi to gin ka nyaka tuochego moting'o malaria kod moko mane wayudo kony kanyo ni ne nyalo neno ka ni miyo wanede mag suna ni miyo wayedhe makage kacha kata mana kar nyuol kae ne kony makamano ne siro weche mag nyuol kod arita makar ne nyithindo matindo koro magi duto sani wan kod achiedh nade ni to dhi bedo nade kar ngima kae nitie piny owacho kata piny Kenya ka yudo sir kowuok e pinje maoko kata piny mar Amerika nyiche temo mar mondo mi oduok chien tuo mar ayaki ni koro ma luoro ma wan godo kiondoko ma koni gi koni koro kiduogo kar jogo matimo andera ywak magintie kanyo ma koro miyogi luoro ahinya nikech koro nitiere jogo ma bende ok dwar mondo mi giti kod raboyunga kendo wach ni raboyunga gi bende koro bechgi ni malo kalure gi nok margi kendo wach miwacho kanyo Sharon ma en wach malit ahinya ni raboyunga moseti godo ni jomoko dog luoko tiyo godo kendo ne wach makamano en wach malit ahinya wachomo kure mano penjo maduong' kanyo kaka piny wachomo kure kata kamano en mana gino marwa ni migawo mochung' weche mag thieth biro bedo ka ng'iyo okenge makamano mar neno nikech ing'eni gik moko kaka raboyunga bende geng'o tuoche iwacho ni mag STIs geng'o iye mohiu e kind mamoko wach machielo mabende aneno ka omipeke ite mar 6 kata bed ni Daily Nation aneno kondike kanyo ni ite mar 10 gimomiyo ni okinde 34 nyakorom Gajwang mosedhi rutaya mago kinde kanyakla kod judges kata na jong'ad bura mosedhi rutaya inyalo ma title mar senior counsel kinde ka kinde ijawinjo senior counsel nitiere jal moro mabende en okil mong'ere kaka James Nyanyi Ong'amo mabende koro nodhi e doho ka bende wacho ni okinde kanyakla kod jong'ad buche maromo 34 mabende nomigi nying mar senior counsel nomigi ataro mano mar chik wang'e ni mana en jatend piny Kenya mosenindo mano mar adek mano Mwai Kibaki kanyakla kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nitiere judges kanyakla kod lawyers mano miyo title
mar Senior Council ma bende okil makama wacho ni nodhi ataro mar chik. Wach makama omipeke ite mar 6. Sharon koro wacho kanyo ni okinde maromo 34 kod joyal bura mano mi lemo mar Senior Council kata nying mar Senior Council kod jatend piny Kenya mano oseweyo Mwai Kibaki kaachiel kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Koro lemo nying kata nying minyalo magi kadipo nono ni wach ni obi okadhe do kanyo. Ma bende wacho ni jogo makore rango kanyo en ogai mar do machon William Mutunga, oting'o jayal bura Lee Muthoga, oting'o Attorney General machon kendo mano bedo Senator Mabusi Amos Wako, oting'o Paul Muite, oting'o Fred Ojiambo, oting'o Gibson Kamau. Mago jok mano kuongo mi nying makamano. Kiduogo higa mar 2003 kendo kanyo wan kod ji 19 ji 15 mamano ting'o Senator Governor Masiaya James Orengo, oting'o Senator ma Kisumu Tom Ojienda, oting'o Attorney General machon Githu Muigai, oting'o Rachel Omamo, oting'o Senator ma Nyamira Kong'o Mugeni, oting'o Jojo Raro pano ng'era ahinya kanyo, oting'o Patricia Kameri, oting'o Keriako Tobiko. Koro duto nyaka seche kindegi yudo ka jogo mosemi nying makamano romo 66. Sharoni wacho niya mae notimre ka noland kod jagoro mar tend migepe machon mano Francis Kimemia. Wach mone iwacho ni onego beni tim kod kamati mar advocate mopogre kod secretary to the cabinet. Makoro giwacho ni yoni iwacho ni nokotimre uyanga manende ka gima mibadhi nitiere kata jogo mano imiyo nyingno ne kotimnegi puodho malong'o kanyo. Koro giwacho ni mae momiyo koro onego bed ni do golo nyingno oko ma jogo mano sedo nying makamano ni kore ma nying makamano Sharon. Bendi paro ni doho nyalo puodho mar mondo mimage nikech koro waseng'e ni Senior Council kinjo kama na governor county ma Siaya luonge ni Senior Council James Orengo. Kinjo Githu Muigai wacho nango miya luor kaka Senior Council. Koro dibedi nyalo magi kata mana nyinge makamago. Kata kamano we warita na kaka doho bro bedo king'ado kata kamano wacho kanyo ni nying mar Senior Council kimiyo ng'ato ok mi inyalo jatend inyalo mi lakini kipuodhe puodhe gi ng'ai puodhe kata mana gi ugai mano mar doho. Koro emo giwacho ni mane ma nokotim e yo makare. Aya kopogre gi mano mapiyo piyo nikech wadong' gi matin dakika 8 mar mondo mi watieka nonro mar gazet. Bende ywaruok e kind Kenya Power gi sirikand kaunti ma Nairobi bende pod dhi mbele. Odiochieng' manyoro nano ka governors chal ka gima koro no back kata mana oriwore kod governor mano ma Nairobi Johnson Sakaja kaluwore kod okang' ma bende sirikand kaunti ma Nairobi nokawo mar wito taka e nyima pise mag Stima Plaza. Koro governor seyo kambi mar Kenya Power ni Kenya Power bende okosebedo kata mana kanyiso iwacho ni ka nyayo kata mana tije gi yo makare nikech giseyogi ni gisebedo ka ginego stima kata mana gisemo stima kata bed ni kwayogi ni keko semo obochulo ugopu neno gima ne gitimo ne sirikand kaunti ma Nairobi bende seyo makoni kod kocha. Sharon koro wacho nang'o Kenya Power ma koro neno kethnegi gino ginene gi ketho ne jok moko nikech riwruok mar sirikand counties giwacho nang'o ni kambino makeyo teko stima mar Kenya Power nigi gopgi gin gi gop sirikand counties gi duto ma kineno county ma Nairobi giwacho kanyo ni kambi makeyo teko stima Kenya Power nigi gopgi maromo bilion 4.8 kanyo e. Koro giwacho ni counties gi duto Kenya Power ni kod gopgi mano iluongo ni land rate kuondego ma waya mag Kenya Power kadhe kanyo e. Magi wacho ni ogechul to koro Kenya Power tiyo gi wach moro ni matin ni ting'ado ni stima iloro ni stima ni mane gima koro giliero. Koro gimbende koro sirikand county ma Nairobi nyodhi opuko minya kod taka e dhorangajgi to mano to wach molile enya Sharon nikech kaka koro bag minyaka macha koro ketho rocho ngima oganda lando tuoche mano to koro ne ok yo makare ma tieko go ywaruok makamano to koro wacho ni gowi ni koni Kenya Power ni kod gop jogi be koro nitie gopgi koro ne gingi mana yo makare mar tieko wach makamagi to koro giwacho nang'o Kenya Power osebedo ka koro nitie ywaruok e kindgi e weche mag gowigi to gidhi giloro stima iwacho ni kuond ma giloro stima go oting'o siptende oting'o skunde oting'o
kuondgo ma county onego bed ni yude pesa, to ka yudo pesa kaka ichulo godo gope mag stima gi. Koro yore makare monego bed ni koro iketo mar mondo mi ne ni ywaruok mosebedo kind Kenya Power kod migepe mopogore opogore otieki. Duto te jogi tiyo ne jopiny, to jopiny dwaro mana dongruok. Koro gowi chul koso kik chul. Koro chal ka gima yware. Ok ichul gopa, to kadhi ng'ado ni stima bendi kelo wach. Koro an mana ywarruok makoni kod kocha nyakwaram gajuang' ratil. Wan wayienga komane. Kata kamano odiochieng' manyoro, nwanno kanyo ka jakom mano mar riwruok mar gavana Pacho ka, mano Hamid Abdullahi. Bende koro nosiemo wang' Kenya Power ni gin bende kinde mosekalo. Osebedo kata mana kisagi ni kik usim stima, obiro bedo kwa chulo gopu, to gineno ka isimo. Kuom ranyisi nano osuptende mopogore opogore ma bende gisesimo e teko mar sitima. Kuom ranyisi higa mar 2014 COG mano Council of Governors wacho ni osuptal mong'ere kaka Kisumu District Hospital negidhi to gisimo teko mar stima kanyo, kata bed ni County Health, wacho ni County Health Director mar weche mag thieth County ma Kisumu noseyogi ni kik osimo, obiro bedo kwa chulo gowi. Kata kamano mano nolwar bana e it nono. Mano makosa modong Sharon nikech kama inyiso lakteche nang'o ni jatuo kobir nego bed ni ng'iyo ngimane mokwongo kata koonge pesa cha, koro nyiso ni Kenya Power to kosimo stima to rocho ngima jatuo kacha ma gimbe gitimo makosa moko miseyogo jomoko ka. Kopogore County ma Kisumu bende aneno kanyo ranyisi mar County ma Kilifi e kind counties mamoko. Kwa mapiyo piyo heite mano maraboro bende aneno ka nitiere jo Kenya maromo 44 ma bende pod omoko e piny mong'ere kaka Mainama kanyakla kod piny moro kendo machielo mong'ere kaka Thailand, ma bende kaluwore kod jagoro e bwo migawo mano mochung' ne weche mago mag social protection. Owacho kanyo ni budget tin mok nyal gani pok mar budget ma bende imiya pis ne tin mok ginyal miyo ma bende koro oganda mokwamo e pinje ariyogo ok nyal duogo e piny Kenya kae. Sharon en wach malit ahinya. Koro iwacho ni budget oket mana $20 kende. Tiwacho ni dwaro $60 mar mondo mi jogo mokwamo e pinje mag Thailand kod moko mantie kucho madwaro duogo pacho ka ma oseyang kanyo ni gin 44 mar mondo mi oduogi. To koro iwacho ni ma wach ma ok nyal timore kaluwore kod nok mar omenda nikech gimi okete budget kanyo budget miloso mar higa 2025 kod 2026 no en mana $20 kende kanyo. Kineno kanyo higa mokalo jotend migepe Musalia Mudavadi nonyiso Senate ni piny owacho keto tenge $100,000 mar kelo jo Kenya madwaro duogo kata jo Kenya mokwamo oko kanyo e. Kamne Mudavadi nowacho nang'o ni jo Kenya mantie oko mar romo 26,000 nitiere gwengego mag ugwe madiere kanyo e. Ka koro mano sendikre madwaro mar mondo mi oduogi romo 7,119 manyiso ni jogi dwaro mondo mi oduoge pacho ka. To gimomiyo gidwaro mondo mi giduogi Sharon iwacho nang'o, gin jogo manolomb ni dhi yudo tije to ok yudo tije. Gin jogo ma bende kochopo kucho to yudo ka sande mang'eny moingo tich mane gidhi timo kucho. Waseneno ka moko donjo to ndalo matin osesandi makata ngimagi koro gisewito. En wach malit ahinya maloyo to jogo mantie kucho ma koro yudo ka luasi mar tich ok en mano makare makelo negi hinyruok kata makelo negi tho. Koro jogo ma dwaro duogo koro piny owacho ng'iya kaka inyalo konygi mar mondo mi giduogi e piny. Giwacho ni piny ber, piny ulo ni yieng'o. Nyakorom gajuang' sigana makamano ka wanisomo odiochieng' manyoro bende wang'e ni jagoro e bwo migawo no bende nochopo e nyim kamiti mano mar od bura ka bende oywa kaluwore kod pok mano mar omenda. Wacho ni migawo mochung' ne weche mag social protection and senior citizen affairs nochune gi pok mar omenda matin mane iwacho ni hik omenda mar higa mar 2025-26 nochune gi pok mar $20,000,000 kata kamano gidwaro $80,000,000 kaluwore kod oganda mapacho ka ma bende jamoko e pinje moko maoko. Kapok oteko nonro mar gazet bende kaunti ma Homa Bay timo hikruok makoni kod kocha. Jafwambo marwa Ali Bichos bedo ka kelonwa kaka hikruok makama dhi mbele e stadium kata paw tuke mong'ere kaka Raila Odinga Stadium. Gima ji okia Kizito en ni Homa Bay nanego bende bago Mashujaa Day. To kaunti machielo mano mane kaunti ma Kitui bago nyasi mar Madaraka. Kata kamano ne oloki. Tiga gima ne oloke kaluwore gi thor wach ma higa ni nyasi ma Madaraka. Nyasi ma Madaraka thor wach ma higa ni iwacho ni biro bedo ka focus kata miyo maino weche motenre kod mwandu miyudo e bwo nembe maritime and blue economy. To ang'e ni
kaunti ma Kitui onge kod nam. Onge kod nam. Koro momiyo ni noloke. Koro nam ne korwa kocha momiyo koro loknwago mar mondo mi wadhi bed kod nyasi ma kamae. Sharon, nyasi ma kamae kochopo wang'eyo nobiro kod berne, obiro kod weche mag ohala, ma ng'ano mantie go ohande oketa kanyo machiegni kong'eyo ni odiochiengego ohala nitiere, jogo matimo ohala mag otende, jogo matimo ohala mag uso mwandu mopogore opogore, jogo matimo ohala mar rech, chieng'ne ma giket rech mochiegni ma jogo ma gombo chamo rech to okuoga e gweng' ma kono bro chamo rech. Koro seche ng'ene ma kata ka rech inyalo medo bei moro mar mondo mi wayud nweng'o makare. En gino maber sama welo biro e gweng'wa. Iwacho ni weche gi obiro kanyo ka koro gavana bende tiere kaka nosekwayo ga jatend piny Kenya William Ruto niya kelnwa nyasi e gwenge wa koni. Koro chopo obiro kendo timo ikruok makare. Yego kotimo maber wabed kod welo, wabed kod nweng'o. Karo ala kanyo ma wambende koro ng'e nyasi gi. To ikruok makamano ka itimo wang'e ni nyasi mano mar Mashujaa bende iwacho ni ojabagi e pacho kaendi mano Mashujaa ibagi dwe mar 10 nyaka rom gajuang kata kamano nyasi mano mar Madaraka to dong mana kinde thuolo mar dweche 3 kende ne hikruok makamano mar mondo mitim adar mar mondo wane machinglo nitiere katun moro kanya korom gajuang it gazet mano mar 16 paja somo gi paja ndiko nyaka rom gajongo pogre wang'eni na page 16 wang'eni na katun mantiere kanyo iwacho ni welcome. We are ready to choose a driver. To driver ni nitie mtoka ni ichegni nene nyakorom gajuang mtoka ni chal ka gima kingi moro nitiere to nyono piny. No king pin. Wang'eni na wachinglo do Kizito. Nyamburko ket kanyo, nyamburko ma pok olos makare. Kore podi temo lose, waneno kilose, iloso duondo buche kon gi koni, jamburu no nitiere jalop jatend piny Kenya machon Gachagua nitie kanyo ma en morwako gudu mar Kingpin. Yes. Ma en bo muwuoyo ga ahinya, sewinje kaka duonde ni malo moingo jogi te. Duonde ni malo moingo nyaka mar Kalonzo mosebedo kosike siasa. Koro nyamburko no kineno kanyo oting'o Kingpin Gachagua, oting'o Eugene, oting'o Kalonzo, to nyamburko no bendo ket tipo machalo mar Matiang'i, to Matiang'i pod obede romo makamagi to duond bura mar Jubilee to ntiere kaka wacho ni Matiang'i e jachung' margi. Koro wacho ni gi tipo en bende nitie kanyo. Martha Karua bende ochung' kanyo gi chieno donjo nyamburko no ko wacho nang'o wabede riwruok. To ne kacha cha ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ete koro wacho nang'o mako wheelbarrow ting'o godo jatend piny Kenya William Ruto dhiro to ng'iyo kucho to joka be nyise nang'o bi warwaki koro odhi ka wuoth mane odhi dhiro wheelbarrow kotero go jatend piny Kenya yiero mar higa mar 2027 koso odhi dhi kocha kaka joka dwarecha magi gik mwaneno warito kendo bro neno ni paw siasa dhi bedo manade. Sharon, siasa dhi bedo mamit kendo wadhi nene odhi bedo mamit ahinya kendo tugo mang'eni dhi goye ma Gachagua dhi goye koro mpende pod ong'iyo doni do nyarese mondo yude chung' magi duto te warito kendo bro neno kendo ka gichopo kaka japiny bro yudo kokadhi Ramogi kae. Aya hang'eni weche mag siasa to lokore piny mar udonge kata kamano machinglo ma kamanya korom gajuang kinene nyalo mana somo pare wacho ni welcome. We are yet to choose a driver. We are yet to choose a driver to ang'eni duond bura ma bende nong'wange kaka nak Kenya bende noloko nyinge dibed ni ogai margi bende mang'iyo to wuoro ni ma bende mtoka manyalo idho. To nitiere jal moro manoka suwadgi gi iwacho ni wheelbarrow. Gacho thiwi. Oswe gacho thiwi to jal makamana noka ng'iyo chien to moro no be ng'iye nyakorom gajuang bende no gima neno nyako ng'iye chien ke jogo nyise nang'o wadwa riwre mar mondo mi wagoli wadwa riwre mar mondo mi watami logo diriyo bende poda somo par bende nyo nitie dho wath nam chumbi kano wacho nang'o ni kineno jogo ma bende koro da piem koda kata maketa tesre be gionge gik ma gichungo malong yuda timo an gi mpango iswane ni pangoless koro neno gi to jok mantie gi pangoless gibiro gi mpango mane mar ginyalo thula godo. Aya mago gin weche mag siasa nyakorom gajuang kapok wadhi gazet mar The Standard wadhi it gazet mogik mano mar Daily Nation kama neno ka jatend migawo mochung' weche mag omenda mano John Mbadi owacho kanyo ni omenda ma bende piny owacho nitiere godo gope ma bende piny owacho nitiere godo ne skunde mago mag capitation omenda ma bende piny owacho chwalo ne skunde mar mondo mi oyud godo resruok owacho ni ok bichul ondik kanyo ni can't pay won't pay Mbadi on billions owed to schools. Wang'eni piny owacho nitiere kod gope mano mar siling bilion 64 ne sikunde mago mag piny owacho. Mabende Mbadi wacho ni mago gin omenda mabende piny owacho ok bi chulo. Sharon koro wacho kanyo no kobo chulo
mago wacho ni gope magintiere godo kanyo ke Sharon nitiere omenda mane chulo wi nyathi ka nyathi ma nyathi ne do siling 22,000 tiwacho ni nok megi 22,000 ni miyogi 17 manyiso nitie 5 mane koro ok megi magi chalo gima koro osebedo gope koro wacho ni magi ok be chul magi chalo gope ma osekadho koro akia ni koro dhi kawo chung' ma kamano wacho ni magi osekadho koro ok dhi chul nikech sikul to dwaro gi ka giwacho ni gikadhe kinde matek nikech ngima bende oseidho nyithindo moloto mago mantie skunde ma ji dakgi dwaro chiemo to jatend skul sama in kod nyithindo ka en kaka koro janyuol ma nyathi sama bedo kech bedo ne malit mano miyo ka skunde koro duoko nyithindo dala magi weche mag somo onego bed niketo kare ma weche mane jatend ODM Raila Amolo Odinga bende nowacho nang'o magi weche modwaro mar mondo mi olos weche mag somo weche mag thieth weche mag mibadhi weche go mag ndhiyo oganda ka kod kacha mago weche mano wacho ni odwaro mar mondo mi okete giko motelo ne lendo mobro timo wacho ni chieng' tich abich gidbedo kod romo busia sama gintie bodo busa ni odhi timo lendo koro warito dhibedo nade weche mag loso thieth weche mag loso mibadhi bedo wuoge pech pacho ka weche mag somo morochore weche ng'eny chochni ang'ene ne ng'ikruok e sectors mopogore opogore pacho ka en sector mar thieth en sector mar somo to magi sectors ma bende wacho ni omako wir rwath kata mana kata wiliech e pacho kae kinyo kram nang'ikruok e sector mar thieth nyaka sani ka unindo odiochieng' mar abich okumba mar SHA ka ok ti e ute thieth mag piny ute thieth mag ji giwegi ineno weche mag somo e kinde mamoko magi oguro mar pinyni tiwacho ni ka magi oguro kata kolumbro mar pinyni ma wacho ni pur be olumbro mar pinyni ere kaka purang dhi nyime to ji tuo ere kaka purang dhi nyime to somo onge makare makelo lony minya ti godo nyalony masani moyud kodo pur makare koro weche ok ni makare weche gi piny owacho nego ketgi nikech migepe to wantiere go mang'eny mathoth koro akia ni to migepe mathoth gi ang'o ma gikelonwa e mesa Kizito dakika na 7 tok saa 1 mar okinyi kapok watieko nonro mar gazet nyakoro gajo ang'e yieno mar mondo mi wang'e na gazet mano mar The Standard bende thor wach mare opogre akendo kiny makawuono ka ng'iyo gazede gi akeni mane manyalo usore Kizito nikech king'iyo thor wach mar Daily Nation nwasenyiso ni kwarom gajo ka luore kod duond bura manyien ma bende ok onyien nolok ne mana nying mano mar People's Liberation Party gi Foster Bratni mana mapine no kama nyalo usore manyalo usre mana mar Nation nikech ma koro mulo weche mantie pacho kae onyiswa kaka siasa dhi onyiswa kaka uchumi marwa dhi onyiswa kaka weche mopogore opogore dhi kanyo to mar Standard koro terwa piny mar libamba mano mar Uganda manyisowa ni jatend lweny cha en ng'a en wuod jatelo Museveni kacha to soro kama sami jatelo to wuodi bende momako lweny koro jopiny bedo mana gi ton to dhi bedo nade ma miyo kata weche go mopogore opogore moloto mag yiero koro ji bedo gi ton to bende nyabedo kare ka wuode motelo kanyo to ka wuode motelo to mako lweny makamano to ok en mana ng'ata ka nikech kineno ka en gi sulu ang'wen kinyo kata mana en ng'at maduong' kineno ka en gi sulu ang'wen en ng'at maduong'. Standard to koro ndike ni Foster Brat. Mano kaluwore kod weche mopogore opogore ma bende osebedo kopore mbui. Ang'eni koro mgajwang' samoro kia. Ma wuod Museveni makayo. Museveni kanyakla kod minode wacho ni First Lady Mikai mokwongo mar piny Uganda mama Janet Museveni gintiere kod nyithindo 4 to mae wuodgi maduong' to wuodgi ni bende nitiere gi rang'iny mane lweny mano mar piny Uganda to nitiere weche mosebedo konyayo mana mapiyo piyo konyalo ng'iyo moko nyalo pare higa mar 2023 mano January konyalo mana ng'iyo piny nitiere gima nowacho kotende kod county ma Nairobi ineno ka jona ndiko ni I will capture abro teko county ma Nairobi that's my hometown if any Kenyan tries to prevent me he'll be in soup to sebedo kocho weche mopogore opogore mana kinyalo mana ng'iyo gi ndalo moko bende osenyiswa ni kiani Uganda chopo nyaka Kericho koro kiani wanjulu wantie Uganda Sharon parenia koro kaka pinywa mar Kenya ni Ruto e jatelo to wuode cha ni koro jatelo jolweny nyalo bedo nade Kizito dani watiek gazet nyakoro mgajong biro bedo kasa mwacho makamano kata kamano wuod Museveni ne mong'ere kaka Muhoozi Kainerugaba wacho no sebedo kosomo pinje mopogore opogore osome Tanzania osome pacho kae ndi mano piny Kenya piny Uganda piny mar United Kingdom kanyakla kod piny mano mar Egypt nyerere 30 kadaro mar mondo mi watieki gi wach mogik Sharon koro samo tieko ni wacho nang'o koro obed mana kako otenga mafuyo malo moko ng'i gima ni piny koro samo fuyo ni ang'eyo ni duond od bura mar ODM bende koro iwacho ni mar mondo mi obed kako otenga duond od bura iwacho ni osechung' ne jopiny koro sama gidhi ingo higni 20 nyaka ne chake ni
Koro gingi ma wuoth makar gi manya kao kiki ka wuoth moro miwacho ni jopiny nyalo luwego. Ma bende sigana ma kidhie e pach jondiko bokeno mar Nation nitiere kanyo ka koro gichiwo paro ne ODM. Koro ambe kanyo mantiere ka chiwo paro ne ODM ni gingi man wuoth makar kama jopiny nitiere ma gilu kigi kao kama koro jopiny oweyogi nikech ma duondo bura manolose mise mochung' ne jopiny. Koro ageno ni Raila mosebedo kochung' ne jopiny dhi ka wuoth makare ma jopiny oyiego. Aya kaka mane to wan kaka jopiny bende kaka jofwambo bende waritane na lendo makende ma bende obiro bedo kolando kaluore kod chung' mare. Odiochieng' makiny wang'ni duond bura mar ODM bende rwako higni 20 e pacho kae. Kizito agoni rekomane nyakuom biro e nonro mar gazet. Na korom gajwang gazet momore kind Standard gi Daily Nation nyiew. Standard kinyo kiny makawuono entiere gi ite maiye mong'ere kaka The Pulse. Daily Nation kinyo kiny makawuono ite maiye ong'ere kaka The Voice. Ang'eni nyithindo be nitiere half term. Janyuol nyiew ne nyathini gazet mar mondo mi osom. Na korom gajwang mabiro en twak e chenro mano maru piny. Kiny makawuono antiere gi okil mong'ere kaka Peter Agoro. Wadwaro twak kotende kod ratich mabuse e timo hera. Aya, weka uyo matena. Share your unique referral link. Get Mogi yako ku sign up na place bet na ukamate huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au menichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. You wanna feel the vibe? Ngeso kangeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Kuchogoshabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Tonda Kuma. Wewe twende leo tunakunja kitanda. Yana mune woto chano mina bebuto nge kare woto biro tu. Kare no chenga kendi ma. To kare no chenga nyumi ma. Lea aliko. Kare no chenga kendi.
Hello nyikwa Ramogi Jwang, ma en Anjavan Makajudo. Takoni ni mondo mi iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Negin sigendni lakini aningine za mini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuolne jolemo kabisa konyoke dwanja tomo nyomnyargi koro nobimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Na korongo jama na kana sisingoni waburo bedo kwa kauyo matine tuwabiro gituake chenro mano maru Penya. Okinyi maka uonya kwa ramgajwang manaka sinyisi motelo chenro maru Penya okinyi maka uono wadarongi anena ratiro mago mabuse e pachokae. Angine katiba mapachoka mabene no kadha e higa mara 2010. Pende chike mapachoka kare mara 4 nitiere gino yore mongere kaka Bill of Rights. Ratiro mabende oganda mapachoka nitiere godo. To ratiro jiduto te nitiere godo. Ramnang jok mutwe e odang'ech. Omiyo kiny makawuono wadwaro loso kotendre kod ratich mabuse e timo hera. Tagi nyalo bedo ni penjo ni nang'o meni thor wach makamano walose. Nitiere jo Kenya adek nyakwaram Gajwang mabende nochwalo bura e doho ka bende ne gidonjo ne kanyo migao mochung' ne weche mag arita e pachoka gicha gidonjo ne migao mochung' ne prisons mago migao mochung' ne ute tweche pachoka kanyakla kod apisa Attorney General ka bende giseyo ni ratich mabuse okosebedo makara hinya inya kotendre kode timo hera e pachoka. To jo Kenya adek mabende nodonjo ne migepe makamago oriwo wakili Peter Goro, nitiere kanyo John Wangai kanyakla koda Anthony Murimi. Omiyo kinyi makawuono antiere koda ji adek kuom gi kanyo mano Peter Goro achiel kuom ji adek mabende koro seo piny owacho kaluwore ni mabus okosebede kimiyo ratiche mano kotende koda timo hera. Wakili Roki ni machiegni nyalo mana moso oganda. Erokamano ne nyikwa Ramogi Gajwang amoso uduto no yawre uru warwako uwe chenro makawuono. Mana kamano nyakoronga jonga pok wadonje thor wach makama jafomo marwa Efi Nyakidi notimonwa sigana kaluwore kod ratich mabuse e timo hera. Wawinje na kapok wadonje twak. Ne en bura ma ochwale doho mamalo ma donjo ne migao mararita. Apisa Attorney General kod duol mochung' ne jela kata Kenya Prison Service kuom rem chiwo thuolo ne mabuse matimo hera gi johera gi mopuodhi kendo malimo gi e jela. Burano nochwal kod jokene ratich oganda John Wangai, Peter Goro kod Anthony Murimi. E kwayo margi, jokene ratich oganda go wacho ni thuolo mar bedo e achiel matimo hera en achiel kuom gigo makonyo chako kod tego familia kendo koso chiwo thuolo makamano dhi ataro mar chik katiba manyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar bedo kod familia mare. Chal makama bende gimedo ni osekelo chandruok kendo chwalo dang'ni mar paro e kind jogo momi kum matwech kendo osekelo medruok ahinya mar tim matimo hera e kind jogo ma kit chwech machalre kendo mano osekelo koda kalandruok matweche e jela. Wirani itamu mabuse yudo ratich timo hera gi joutegi.
Kaluwore gi lipot mar National AIDS Control Council mar higa 2019 ma jokedne ratich oganda go notiyo godo kaka ranyisi e doho. Jogo momi kum matwech chwalo landruok mar kute mag ayaki gi 15% kendo ginie rang'iny mamalo mar yudo kutego. Chike matayo ratiro mag oganda e piny ngima ma bende piny Kenya nochuoye kogno lero ni mabuse ok owinjore tuon thuolo matimo hera. Pinje machiwo thuolo matimo hera ne mabuse gin kaka Canada, South Africa, Brazil kod Spain e kind mamoko. Burano omi sir kod riwruok makedo ne ratich oganda, riwruok okinde LSK kod kituo cha sheria. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Korongo jo mono sigana mabende notimnwa kanyo koda Efinya Kidi mana kana sinyisi Peter Goro bende nitiere ka mono mar nyiso wa ginero mobiyo na gidonjo ne migepe mopogore opogore okwongo monde nodonjo ne kanyo duol mochung ne jele pachoka mano Kenya Prison Service nodonjo ne migawo mochung ne weche mag arita kwe kanyakla kod apisa Attorney General samoro nyamna nyiso malingling Peter malingling en ati ratiro mar dhano en gima onego bed ni ng'ato bedo go for the fact ni ati in dhano nitie ratiro mari mibiro go munyuoli godo nikech in dhano. Ka wang'iyo constitution marwa mar Kenya 2010 kochakore article 19 wayudo ne ati the framework mag policies wagibede social, economic or kata political must be anchored on Bill of Rights. Koro mae gima ne wang'iyo ne weche mag reforms mag prisons gi. Ka wang'iyo kuonde mamoko iyudo ka jojelo ni kod ratiro mar timo era. To ok ne ok en era mitimatima wang'iyo gimiluongo ne family. King'iyo article 45 of the Constitution of Kenya oyiene ng'ato ka ng'ato ratiro mar chako family. And family is the foundation of every society. Matine ka family onge to matine waonge gi society. Koro wang'iyo wasayudo ywak kana watimo research magwa e kuonde twech ma Kenya ka. Iyudo ka nitie familia makethore kaluwore gi rocho ratiro magi machalo kama. Iyudo ka ne en ng'at ma ni nyombo to nikech gimoro achiel kata ariyo idhi koja chande. To gima nyaka wang'e ne en jela en gik moket nitie guidelines kata objectives mag punishment. Achiel kuomgi en mar konyo jogi mondo rehabilitate e society. En mar konyo jogi mondo ka ne entie ng'at moro ma ne timo tim maundu kata is a threat to safety mar oganda ipoge kod jopiny. To katiba wacho ne ati king'iyo limitations mag right gi gima bedo limited e ng'amo dhi prison en liberty. Sami liberty obedo limited nitie these other rights for the fact ni ati in dhano onego bed ni en joigi mamano include right mar ng'ama nigi family onego bed ni ikelo ni ka in gi dhako tikelo ni chiegi kacha gibedo gi facilities mag timo era. To ok ne en gima ne wane mwachako Kenya wacho ni mondo timre Kenya ka. En gima is provided for in the constitution. Ka wang'iyo other international legal instruments, Universal Declaration of Human Rights, magi gin gik moketi gin ratiro mar dhano mondo mi dignity mar ng'ato kik kethre kamano. To kalure kod bura mabende koro nanno kudonjo ni migepe adek ge dwaro wuon mane nikech niwacho ni nitiere moko kuom pinje mabende osebedo ka chiwo thuolo ne babuse mano mar mondo mi otim hera. Tadi redera makende nyakoro mgajwang pinje mag Ingereza kaka piny Amerika nitiere kanyo Canada e pinje mago mag Afrika nitiere South Africa mano piny Afrika ma milambo mano South Africa bende yiene mabuse mar mondo mi otim hera. Koro piny Kenya kinyalo piny ni capacity to kitimo hera kata mana kama mabuse dwaro mar mondo mi otim hera wang'eni nitiere kaka ing'ado ne kila mabus kata mana jok migeng'o negi twech period mane manego bed ni ng'ato dhi kata mana mar timo hera to otime kata mana nadi ng'eni nitiere penjo mathoth Peter Goro. Mana diri koro gimomiyo ne wadonjo ne Kenya National Prison Services ne gin mandate mar ng'iyo jogi. Office mar Attorney General gine ma ging'iyo weche mag oganda kisheria. To ne wachako waketo nyaka treasury matini nitie budget monego bed ni wadwane mondo bed allocated ne jogi. Kene ng'iyo Tanzania in fact kata mana jirani wa Tanzania between 2012 to 2018 ne gin gi chenro aina en mana kane president manyien nodonjo to nokethe. Koro
wang'iyo ni ng'ato samoro otwe igni 10 kata otwe igni 2. Adieri ma dhano ne weche mag hera gi gin gichalo kaka ochalo chiemo ma dhano is a physiological need ma ng'ato koket kacha to en gi that feeling kaka dhano. Onge ng'amo twe na dhano kaka wan. Onge pogruok e kind ng'amo twe cha to gi wan. En mana ni liberty ne emobedo suspended. Koro kaka ne onego beni time kane wang'iyo our benchmark from other nations. Ene ati ji winjore kata kane en week after 1 week oyie ni monde min odi kata kane ng'ama dichuo to chiegi bire jela kata nitie facility moger from moger agera mar jo mobiro timo hera is a decent facility mogere prison services koni wantie gi ute mang'eny prisons kama matimo nono. Koro ute gi onego beni pogo moko to gibedo a condition maber ma protect human dignity. Ma ka en Saturday to ngene kawuono en chiemb limbe waluonge ne conjugal visitation. Matin en mana jo hera mabiro limore mondo mi gibed kod tim mar hera ni kana en ng'ama nikech Sharon o mak jaodi to in makosa mane koso onge to imbe in gi right wan gi social economic rights. This is part of social rights. Ang'o miyo ibed denied this right to enjoy social economic this is social economic right nikech churi no tu inonge gi mikoso in you are innocent, you should not be punished. Makoro kaluore kod bura mabende koro donjo ne kandamna Kenya Prison Service. Ng'ato kosetwe e jela duration mane ngeni duration mede kamata nikech samoro kaka Sharon inyalo maka kata mna juma achiel. Koro mano nyisa ni koro jaoda bende koro chak manyo kaka bire jela koso udwaro nang'o how soon is soon. Gima wacho nitie mak opogore nitie ng'at our trial process omaki idhi e court omi cash bail wawacho ng'ama osebedo sentenced. Okay. To sentencing luore gi kiwango mar makosa ma ng'ato timo. Iyudo ni ng'ato no commit murder, ng'ato notimo mana makosa mo matin ma omiye punishment mo mar igni 2. Ng'ato omiye punishment mar higa achiel. Koro mage joma wuoyo kwa wachi ng'at moro ma no mak mar week achiel week 2. Wawacho joma osedhi e process mar sentencing matino osebedo convicted oyune ati adieri ni nego ng'ato adieri ni kwalo gir ng'ato. Koro ibedo sentence for 2 years 10 years ke sentencing luore gi severity of the offense luore ne to makosa mane timo. Koro mong'iyo ne kana en higa 2 ka en higa achiel within this 1 year mine prisons kani gima bedo limited en your liberty. Matino ok inyal wuoka oko dhi kumoro kaka idwaro. But these other rights ma ng'ata mani oko kocha enjoy onego beni enjoy nikech bene research kana watimo research marwa nitie data mawacho ni king'iyo kuonde ma jojela iyienegi mondo mi gilimre gi joutegi iyudo ka kata mana dhao manie ei facilities gi onge matine their psychological needs are met. To ng'ato ka lack this kind of psychological emotional needs ibedo ka ng'ato bedo aggressive energy ma en godo cha koro bro direct kamoro. Koro mebiro ne ji gore jela kata gitimo gik moko kaka mag homosexuality ka National Control HIV AIDS Control Council kanitie report manigi golo giwacho ni ati yore mag HIV AIDS ng'eny kabisa e jela. Bedo mang'eny nade ka jogi wawacho ni ati oge tim weche era matine koro gini chuno gini kata in mana ne in ng'ama straight monego beni inindo gi a different gender to nekech ubedo confined e one facility the same gender. Koro ido ka jogi ginindore gi wegi to mae mamedo koro tuoche moko kaka ukimi to gi tuoche mamoko mag del. Ang'eni duto te wabro bedo kwa losa inyanya kotendore kod weche mag homosexuality kata mna LGBTQ dholuo dende ni terruok e kind hera achiel wabro bedo bende kwa losa kotendore kod mano. Kata kamano Peter Goro king'iyo piny Kenya wantiere kod jela mopogore jelo dhuro Pano kata mna wantiere kaunti ma Kisumu e kaunti ma Nairobi wang'eni nitiere jela mag mine kanyakla kod jela mago mag joma chuo. To bende wang'eni ki ong'ad ni ng'ato bura mano mar twech ji mathoth bende itweyo kuom thuolo malach. Koro natemo kata mna ng'iyo bura mabende nudonjo ne godo migepe 3 makamagi. Kwacho manana ni kuom ranyisi chieng' ngeso emuketo ni bas ilimo ji limore ka. To koro timetable nitie nikech joma ng'ad negi twech bende ng'eni bende ng'eny. Koso koro weekend ne iluongo ni ng'ane kama weekend moro cha
plan chal nade chenro uneno obed e yo machal nade. Plan emomiyo ne wakwaye court oyienegi mondo mi watim piloting mar this project. To ketimo piloting a constitution gimora mora ma involve dhano kata oganda, people must be allowed to participate. It's one of the principles of this human right that people must participate in every policy mag jopiny. Koro during this piloting wabro wuothe these prisons gi experts to gimbe opinion gi idwaro gin gi momiyo ne okene some petition wadwaro gini mondo time within a time frame mar 12 months matine wan gi time mar collect their views gin gi wegi neto gidwane mondo watime kaluwore gi their experience manie jela kacha gineno watime nango to koro kitime kama matini nyaka wabedi ki timetable mar this conjugal visitations ma wajone yes jingeny prisons gingeny ntie gingeny kabisa but wan gadieri ni ka joma moko ka time pinje mamoko ge time including in Malawi sani they are in the process mar realization of these rights. Koro wambo nyalo time ogengi ka Tanzania kwano ni a very good example between 2012 to 2018 Tanzania majirani wa manaka ne time to kake time yes kata mana kundi ka be jojela gengeny to kwanyalo wajona jojela gitete ogin jo family wawacho conjugal visitation conjugal maternity gin jo era mosari ure gin jo madak kanyakla koro en gima nyalo timore ongene ati wanyalo wachne ati jogi ngeny koro gigire ni jogi ngeny telimo gi jogi limo ga pile en mane ati limo gi to kiyenegi mar timo weche mag era koro wadwane lim gi to yienegi be mondo gitim era koro en mane ni wawachne ati nekech wanyalo miyo gi wanawa ma en ngama ka en ngama dwaro nyathi 1 hour is enough mondo mi ngano yudi nyathi oduog kendo after another 2 weeks koro en gima timore yo ma okobedo gi teko mora mora akenya koro ngajanka luore gi thoro wacha ratiro ma bende koro mabuse ichwalo negi ka gi Peter Goro kanyakla kod jowadegi ariyo mano John Wangai kanyakla kod Anthony Murimi. Inene yo machal nade mabusa mi ratiro mano mar timo hera los koda yoro na ote lai magote macho karede ka uchiel nono mbui mago ganda mano moriwo Facebook kanyakla kod YouTube benani no kwa biro achiel kachiel penjo mora mora ma inyalo dwaro mar mondo mi apenj Peter kotende kod ratich mabus e timo hera debed mane yoro nwa habro bedo kasomo en mana ni Peter motedo chien kanyo nwacho ni bang' koro donjone migepe adekege koro uchano akeni wuoth makama uchano temo i prisons tema pacho ka kuchoko pachgi koso do chako gi karango nikech kiwacho ni in 12 months e kindhulu mar higa chiel mabiro udo mana chake kapok winjo kata mna ni migao mano mochung' ne prisons ute twech wachango Attorney General wachango koso udo chake nade koso rito mar mondo mi giduoko monde Sharon mbaka ni oken mbaka mochakore kawuono mbaka mano chakore 2002 bang 2002 nitie kendo another committee mar prisons reforms mano los 2018 208 so one of the recommendations of this committee ne mondo mi jojela gi yienegi mondo mi gitim timbe herani koro oken discussion makawuono kokabiro en gimo sabedo ga katimore prisons gi en mane wateko nitie gimiluongo ne ga progressive realization of these rights is a step, is a going progress. En gima nochako ndalo moko nitie ndalo moko makata mana prisons ne onge ge TV. To ka yudo ndalo muskari kombo ne gibiro gi these reforms. This committee ma 208 manobedo formed by the government, gimbe they came with their own recommendation kako nego bene gini timo. Koro these facilities as at now they have a rough figure, kata rough estimates of requirements madwarore mondo rights aina gi obed actualized. Ebo miyo ne wawachne ati budget wang'ene ati our facilities ibro yudo ne udi gi ne pok gibedo gi udi kata ot moro mobedo beda ne oket kando ne timo gimoro aina. But during this piloting process wabro inyalo chake gi mabuse prison facilities mo kata Kalang'ata women prisons to wang'iyo progress ne kaka timore. Koro from that will inform the final decision the policy framework ma the government dhi biro godo
mondo mi gini ji tete koro oganda tete manie prison mondo enjoy go kamano. Agora neno ka ote ote mabende jopiny oro e ote manyalo somore yamo, kata kamano abiro bedo ka sample kata mana ng'iyo ote mabende abiro bedo ka some yamo machiegni. Kata kamano agoro kana ng'iyo kata mana capacity mabende piny Kenya nitiere godo, mana ka niwacho nitiere pinje mamoko, pinje mag Afrika, niwacho South Africa, in bende wacho ni Malawi bende koro time. To piny Kenya ka wantiere kod ywagruok makoni kod kocha, sectors duto te ineno ka nitiere rem mano mar omenda. To ka ng'iyo kata mana capacity, nikech niwacho ni prisons, nikech ok wasebedo kwa timo gik makama e pacho kae. Oteku mar gero kata mna ute mabende koro idwaro tibe herane. Mana kana sinyisi ni counties 47 wantiere kod jela mopogore opogore. Ineno ka piny Kenya bende wantiere gi oteku mar gero kata mna udi ma idwa time hera kaka wachoge. Adonyizi Sharon ne ati e Kenya e piny ka mangima onge joma bedo overtax ka Kenyans. We collect a lot of money. En mane pesa ni odhi priorities mopogore moko nego be no dhi. Nitie king'iyo pesa malal through corruption. En pesa mang'eny kabisa. Koro ka wanyalo seal loopholes mag corruption gi to gi wastage mar public expenditure gi ng'iyo kaka gigi wa reduce mode pesa ma wa collect from the people, these taxes. Nikech gimomiyo the government, the essence, the philosophy behind the government is a social contract. Matini wa surrender some of our rights. Wabedo gi ochalo ndikruok gi sirikal. Ne wan wawedo ok gima kama ok wabetemo, but in wadwa ni mondo itimnwa ma. Matini ni nyakirit ratechwa kaka dhano. Koro about resources, yes, mago ni kanyo. But wan gadieri ne kawanyalo reduce level of corruption in our government. Wadhi dongi pesa mang'eny moromo nikech mopogore ka sirikal ok nyal rito ratiro mar ka waonge pesa mar rito ratiro mar oganda kar wan gi pesa mar timango. To under social contract tich sirikal maduong' maingo tich moro amora and protection of these fundamental rights. Mane momiyo obed Kenya obed kanye is the philosophy behind every government to protect these fundamental rights. Koro kwanyal bedo no wan gi pesa moro a right to health, right to education, right to having a family. These are all rights. Don't want to pesa kata mar free education. To ka wan gi mar education is a right. You know, ka watch this level of rights. They are at the same level. Rights to right to education, right to health, right to have a family. They are all rights. Koro ka wan gi pesa mar timo mama kugo kwanyalo wacho ne ati waonge pesa marito the institution of family makethore nikech oganda wa moko no the prison kucho to gima kik we will get pachwa ne ati tero ng'ato e prison nitie philosophy ma guide the prisons kacha kata objective. One of these objectives en konyo jogi mondo rehabilitate kane ng'ama janjore iteri kacha mondo timbegi mag njore go orum. Kane in a threat to society iteri kacha mondo pogi gi society matin nyaka wi chieng' moro duog ma ineno ne wi bere momiyo nitie ga probation period me ilemo jojela gi ng'ane to ng'ani there's a likelihood ne ng'ani possibility ne ng'ani lokore ineno ka timbegi chako bedo timbe ng'ama kare koro iduoki you are integrated in society. Koro ki protect this right mar having a family ma ng'ani nie jela kacha to nyalo access gimoro amora ma dhano moro amora nyalo access. Bro konye e yo mapiyo mondo integrate back to society. Aya, wana sema ni namoko kuom ote manaka Rosi nyalo kete namoko kuom ote yamo mar mondo miya soma ng'eni agoro ibiro bedo kiduoko gi e yo manyangafu. Asema na ote kanyo Vitalis Ochieng iwacho ni osebet piny kendo luo chenro wacho ni gikone del nyaka rie. Koro ute mag timo hera go bende oger kuonde mag twech koso mana kama giriwore no. Iwacho ni irito twak aparo ni bende mano ni seduoko. Kalvo Wuodo Kinyo wacho ni chik no ber ndi kenda siro kabisa gin be gin dhano wacho ni nor chenro kentiere Alego Kogelo. Immaculate wacho ni gin kare to penjona gidhi time kanye penjo no kil ni bende nitiere kama mabus nyalo manyo kamoro gi nyawadgi ka okomierita wacha rita no bende wabro bedo kwa lose. Iwacho ni koso nyaka askari riti gi arita koso ratiro gidhi limit gi godo. Aparo ni wamak kanyo inyalo mna duoko mano nikech bende wang'e ni mabus bende irito kinde ka kinde koro sama gitimo hera ni kaluwore kod dwaro maru udwaro mar mondo mi ritgi koso nang'o.
Ka ng'ama osedhi e prisons mora Kenya ka nitie udi mang'eny kabisa moger agera ne prisons. Koro from our benchmarking gik matimore pinje moko and within this facility olos udi ma already nitie kada mana udi in most of our facilities. En mane nyaka koro waket gi standard maber marito dignity madhano sama gitimo hera. To wach mar ne jajela yes irite to ka ine ot kaka koro kama wantie kani sama itimo hera ok wanyal wacho ni iriti nikech prison facilities wan gi gate to kama ne en room olose mare matine nitie police mariti oko ge dot kocha ok ne idonjo e ot kama ng'ato nikech gima wacho en right to dignity. The framework of any constitution, progressive constitution, is to protect this human dignity. Koro en gimitimo in a dignified way, ok ne ng'ato riti, but police being at magia rooms kaka wawacho ne lodgings. Police obeto ko kuyo jiri maka ka isetieko gi minodi kata gi jaodi gi chuori. Police ne kanyi kawi tiduoki kama no goli. To doni wacho ni bende miyo gi saa achiel. Koro kuom saa achiel no koro police rita oko kanyo. Police otijne rito wafungwa. Makata mana sani police rito wafungwa. Onge gima extraordinary magidhi timo, moge tem sana. Kaya kata sani kidhi neno mabuse e jela. Already nitie police kocha marite. To ka en facility moketa ne mar timo hera ni kata this conjugal visitation. Koket police achiel e dhot kacha oromo rito jogi tete kama nyaka ang' ne gitiek timo hera. To hera be ok wanyal wacho ne ati hera nitie joma nyalo timo hera for 12 hours. Kain 1 hour is enough and 30 minutes is enough. Jogi oyene gi kata ka ginyalo kawo 20 minutes. Police ni kaje ka usetieko ng'ato idoke komeno golie uchako bedo gi time table to kendo minodi chako dugo karango. Bende no kan tiere ratiro mano mar gero kata na jot kar jot malo kata chiel nikech kiwacho ni en achiel to moko dhi obudho manyiso ni moko gi ok nyakre mnido thuolo koso nene no oger mana achiel koso different facilities wangi capacity mar jojela mantie different capacities owach ni ati it should be a policy matene nyaka bed gi guidelines ne en 1 hour ka en 1 hour to ngenga makadho this 1 hour ka en 30 minutes to ngenga makadho this 30 minutes mako kadho to matene nyaka be some sanctioned policies are there to be followed. Obedi ngama ni jela, obedi ngama ni free, kidhi against the policy there must be sanctions. Aya, koro ntiere moko kuom mote ben adaro mar mondo mi asom nikech anno ka wach ni omako dho jopiny. Ntiere ote maratis pesa, wacho ni gidwa timo hera gi ng'a to gin mabuse kendgi. Dongatis wakili osewacho ni koro johera magi ken wuoro miyo koro johera magi biro. Aya. Wilson Gives, siwacho ni ka koro wane mok wan mabuse, mok wayud ratichwa, mabuse to dhi yude. Aya. Ote machielo, Jennifer Nyalego, iwacho ni mabus, hera ni dhi time kanye, koso jela kae, yae, manu ketho jela. Aparo ni oganda bende, wach loso kar jot mabende time hera ni samoro bende ok dhi kodgi maber. Mano mabende nyalo koduna duoko. Apa ne, giomi owacho ni, onge gimo kako nyalo ketho jela. Kuonde mamoko ge from our research kuonde mamoko ge osatime otimore successfully moko ketho jela emomiyo wawacho ni ng'ani ipoge gi jowete ni kama no twe e gala moro cha igoli matin oket room moro ka moro mopognu apoga mar timo matin nyalo bedo rooms man gi katen maber ma protect that human dignity koro gibedo partitions maber mar timo hera. Koro ok en gima nyalo ketho jela. Joma time gi in fact every civilized society time South Africa, Brazil, Guinea magi wakwana. In United States there are so many states enforce this kind of rights. So now under the Constitution of Kenya we have international human rights laws. These are under Article 25 and 26 of our Constitution. They form part of our Constitution. International Covenant of Civil and Political Rights of 1966, of which we have ratified these treaties. They form part of our laws. From the blues, and the drafters of the Constitution of Kenya, all these other international legal instruments, katiba mar Kenya.
Emomiyo katiba mar Kenya under article 28 biro yudo right to dignity. Ing'iyo ne to kendo nitie limitations of this rights. To watch to what extent under article 25 can these rights be limited? Because these limitations must be reasonable. So there is nothing unreasonable ekaw ng'amanie jela kacha nikech okungo wacho ka temo explain neto punishment kata tero ji e jela. What is the philosophy? Nyaka understand mondo minge gi omiyo gini nyalo onego bede timore. What is the philosophy behind tero ng'ate jela? And to reform these people. And atikane ng'ani is a threat to our peace kata public order to wapoge matin goganda watere kwanya chande mondo miyo reform. To from research wacho ne kineno joma oyiene gi timo era nikech magi gin gik matimore kuonde moko ok ne wan Kenya ka mochako time joma oyiene gi timo era iyudo ka gi integrate easily into society kendo ma konyo jojela mondo bi o reform piyo piyo mondo gibed part of society. Ok ni kik wabed gi notion moro ne ka ng'ato odhi e jela man to koro en ng'ama rach mano nego bene ati otho kik ochako duogi bede jela ok goal that right mabedo dhano right en gima ng'ato by the virtue that you are a human being you are entitled to this right. Aya, nitiere moko ma bende idwaro mar mondo mi asom nikech aneno ka koro jopiny bende nitiere kod ote mopogore ote mamoko ma bende biro bedo ka somo. Nitiere kanyo Jackie Mokoth ma bende wacho ni mabuse ok ber ka yudo ratiro mag mapenzi. Aya, ote machielo abiro bedo ka somo kanyo mano mar kinyalo kechna mano mar Duncan iwacho kanyo ni asiro parono onego gerne gi kuonde ma johera gi nyalo biro malemgi nindo malemgi manindi kata ndalo adek e dwe. Mano bende akeni bende siro kaka jal ma bende koro nosechwalo paro ma kamano. Apane nindo ndalo moko adek mano be dhi golo ok en gima nyalo timore e yo mayot. Nikech koro kiwacho ne ati koro minodi obiro ka nindo ndalo adek to facilities ni ok en mar ng'ato achiel jela oting'o ji mang'eny. Emomiyo wacho ne ati nyaka bed within a reasonable time. Ma from research kaka joma moko time ok aneno kamoro amora mitime moyiene ng'ato midhi minindi. Gima be nyaka we must appreciate ne ng'ani nie jela. To jela emomiyo this liberty wacho ne ati gima bedo suspended en liberty. Matine freedom mar timo gimoro amora kaka wiyo miyi chande emomai. Koro gimoro kaka ne ibiri nindo 3 days to joma moko to ni kanye kech gima nyaka wang'e to capacity mar jendwa mag accommodate ng'at achiel for 3 days is impractical. Mano will not be possible. Koro gitimo limbe to gitimo gima gitimo to gitimo limbe nekech gima wang'iyo en ne ati to protect the institution of family. Gima wang'iyo ne kana en ng'ama ja familia kata mana joma odak monyom ok gitimera okinyi nyaka odhiambo. To wang'iyo ne ati gima ne wa preserve en ni mondo kik familia kethre nikech waneno in most cases iyudo ka ng'ato nyombo chiege wa interact gi jojela gi mang'eny gi kata mana mine mane wa interact go iyudo ka wacho ne ati moro ka nowuok oyudo ka chuoro nyombo kane en ng'ama dichuo kowuok kucho oyudo ka dhako dhi. To ne wachako ka wawacho ne under a constitution wa article 45 recognize family as the foundation of our society. It's the basic unit of society. Koro wadwa ne wa protect this institution of family mondo make families pogre ne ati koro ka ng'ato no tue to wacho ne ati ka no tue to ng'ato achiel mo tue ng'ama chielo cha is innocent. The partner is innocent. The partner must enjoy other social economic rights just like any other Kenyan. Ko tue chuori is innocent. Kana in ng'ama dhako emotue chuori en dhano embe he deserve this right. To onge kaka mondo mi wabedi gi society banigi morals ok ng'ama oko ni mondo kik obedi gi temptation be mar pollute our morals eka ine jela kacha to chiegi nyalo timo era gi ng'at mopogore gi ng'ama ne gin go e keny. Onge wadani mondo walimit mondo wa protect our morals as society. Aya, nyakwarom gajuang bende Peter ngini bende kwa dhi nyime gi twak nikech ngini wadongi mar mondo mi wadongi matin e dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. To twak makama bende kwa tieko
kapo nono ni ok owinj dwaro maru kata mana ywak mabende koro nusechwalo e doho, okang' mane ma obiro bedo kukawo? Nikech kapo nono ni nyaka sani migawo mochung' ne weche mag arita mano Kenya Prison Service kanyakla kod Attorney General keni bende giseduoko bura manochwalo? Bura mane wachwalo nomigi 14 days. After 14 days koka gibiro duoko. To ok wanyal wacho ni nitie gimoro amora ma sirikal nyalo wacho ni koro gin gi reason moro amora e piny ka mar weyo ma gi protect right mar ng'ato ang'ato. To achako ka wacho ni ati the role of government, one is social contract with the government, and this social contract is for the government to protect these rights. Koro onge kaka wanyalo wacho ni do ok nyal winjo wach kata kwayo malong'a aina ni. To wang'iyo ni to nitie do moko puja wasaneno kata nitie do moko mag gik moko aina gi kwayo aina gi nosechiwe. To wan gi ruling mag do kuonde moko e pinje moko ma do nowacho kasiro paro aina marwa ni mondo gik ma aina ni odhi mbele mondo ratiro mar oganda obed ng'ama ni e prison obed ng'ama ni oko mondo odhi mbele. Koro wan gadieri makende ne do derive the authority from the people of Kenya. Do okay ne gimbe gin do. They derive this authority from the people of Kenya. There is also their duty to protect and guard this constitution. Koro kwanyalo wacho ni do their duty of guarding the constitution magibedi gi para mora mopogoro gi paro manie constitution ka. Kejo ok en pachwa, en paro mar katiba. Kamano. Aneno ka jopiny pod nitiere kod ote makoni kod kocha Peter Goro. Ote mamoko mabenyalo ketna mar mondo mi asoma Goro ibro bedo kiduoko gi mapiyo piyo nikech aneno ka ote thoth mar mondo mi wasom ote makare. Nitiere Naomi Were wacho ni koro ka ni nego chuori plus nyithindo maybe ni nego chiegi ratiro mane midwa miye. Ote machielo bro bedo kasomo kanyo mano mar Elisha Nyandiga. Wacho ni that one will never see the light of the day. Let them reform and come back to society. Wacho ni sex is not a basic need for anyone and we should stop treating it like one. Haya. Kopogore gi mano Odhiambo Nancy wacho ni joma ne onego ng'edege tedhe tim nade nikech joma nitiere keny bosungore negi kasto asichgi dhi idho. Iwacho ni en ratichgi kaka jok manitiere keny olosnegi alosa od koyugi moro e bath jala kanyo gigolie siso mago mag del. Ote machielo Jayden iwacho ni I can't agree with that opinion because how will they realize wamefungwa and they must get punishment and that's one of the punishment my good friends. Aya. Aparo ni duok mago nikech kalure ntiere machielo wacho ni mano ok nyalre jothurwa unless government to announce that hakuna wafungwa siku hizi gerezani. Nikech Agoro kineno thothote giwacho ni jal motwe otwe nikech ketho momi otwe godo no ema nego bed ni koro server za lesson to bende ng'eni mano ubalru godo. Minyalo duoko? Anyalo duoko ne ati yes ng'ani otwe nikech ketho. To ema chako ka wacho ni ati wang'i the purpose constitutionally everywhere. What is the purpose? What is the objectives? Mag tero ng'ani e jela. What is the yes ng'ani obedo punish but onge kamore katiba mawacho ni punishment includes violation of your right. Wawacho limitation king article 25 wa limitation but this limitation must be reasonable. Koro okay ne ati ni nitie kamoro miwacho gani ati ni jogo tue mondo mikik gibed gi joheragi. Punishment serve to rehabilitate. Gima kawase winjo the purpose, the objective worldwide of punishment kata mar sentencing. Kata judges kidwa ng'imo ndi mitwe ka ng'at magi gik ming'iyo ok en gima mo judge chiewo chieng' moro wacho ng'ana twe higni 10 ng'ana chiewo higni 5 nitie objectives ming'iyo ne to koteri e jela gini be biro girene kik wabed gi paro moro ne ati ng'ama jela ni is a lesser human being. Wadwa rehabilitate. Koro wang'iyo the process of rehabilitation. Jogi ok ne ni koteri e jela and punishment makoro all your rights are suspended. Wadwaro gima integrate back into society. Emo miyo wan gi several kata mana these facilities iyudo katine nitie jomoko motere carpentry ng'at ma somo yiene muno somo. Koro ka jopiny osebedo gi that progressive mind mondo wang'e the objectives of this sentencing manie katiba ok marwa kede worldwide katiba mora to wabiro understand ati ok ng'ama nie ok en wach mar tho gi kuo ne nitie gima manyaka tim ni ma is degrading
wawacho ni ati dhano mora mora nigi right to dignity. Koro the drafters of our constitution noko fuo mondo mi giket this right to dignity. Gimora mama ng'ata winjo ko wacho ni ok en chiemo. This is a physiological need. Kaki bedo gi kech e kaka ng'ama osebedo kanie keny. Bedo kod kech mar timo hera. To wawacho ni ati gini gimomiyo wang'iye maduong'. Ok en ni ati ng'ani timo hera mar enjoy. Wang'iyo ne to ng'ani kituone gini to chiege odhi. Wan kaka society to great wasafa marom nade nekech institution mag family marumogi koni ne ati ka en ng'amo nyombo to chiegi okokoso kata chuori okokoso. Koro kinyal punish an innocent party nikech ng'at achiel manie jela. Ng'amo dong' oko ni en gi right manyaka wa protect. Koro mano is the philosophy behind it. Asomo timo gik bang'e watiek chenro makama nikech aneno ka bende saa bende dhi kama wang'wa. Ntiere aduog Grivin, iwacho ni mano paro mangima kendo onego kete tim, iwacho ni sire gi kwana tamalo 100. Feni Odhiambo iwacho ni mano gidhi pong'o jela gi nyithindo. Aparo ni mano bende penjo makare manego bed ni biro bedo kiduoko. Ntiere ote machielo Piko Hillary, iwacho ni mano mipango wakando ema dhi pong'o jela gi limbe. Bende mana paro ni bende en ote maleo nikech mpango wakando nikech jela kacha samoro udwa ng'iewo certificate oboke. Mano mang'ato samoro ne gikendre go kose nang'o mibong'e nikech iwacho ni mpango kando biro pongo jela moro bende wacho ni nyithindo biro pongo jela e kinde mamoko. Apane mano is a good concern mar ne nyithindo nyalo pongo jela ka joma nie jela gi nyuolore. But aneno ka every society dwaro ga progressive society. Nyathi ok en gima rach. Nyathi konyuol magi gin proper wan man gige sirkal te nyathi en mar piny. Koro nyithindo gi en nyaka wabed gi also policies neto nyithindo monyuol e jela gi gin jonyuol gi rito gi nang'o. To wachako wacho mar mpango wakado ne ati wacho ne maybe ne jogi koro ibro lem gi mana gi jomoko ma ok joutgi. Kata mana sani kidhi e do kiwacho ne ati chi ng'ato kata chuor ng'ato. Nitie constitutional nitie gik ming'eyo. One kuomgi inyalo bedo ni ati nonyuomi through customary laws. Jonyuol pod uonge gi that certificate. Joma nigi marriage certificate in kabisa. But in kende kaya chande sama in jajela nitie indiko particulars magi. Iwacho ni in minodi en ng'a. Nyingi ng'a dala ukanya. Kisa ndiko ng'ata chiel ne mai minodi mipango wakano ni bro akanye dong ibro ngine to chieng mane donjo mane otweika ni nyiso wane minodi luongo ne Josephine Akinyi to Wamboi ni en nga. Koro Wamboi ni ok nyal yieni mondo miriwri kod kech ma ok en minodi sama ne idonjo ka wang'eyo maber kata ka ni onge marriage certificate onge. But nitie yore mang'eny ma ji nyuomore godo e pacho ma Kenya ka. Kidonjo kacha isanyiso wa nying minodi kane ng'ama pogore gi minodi ok nyal yiene mondo mi utim kod hera. Koro mano ok dhi bedo a big issue nikech en gima is just a matter of common sense. Ne sami donjo kacha ndiko particulars mag minodi gi jogi. Koro ng'ama pogore gi minodi mpango wakando ni onge kaka inyalo yiene mondo odonj kanyo mondo utim kod timbe mag hera. Wang'ene gini watimo mondo wa protect the institution of family, not to promote vices mopogore gi gik mwadwaro e kinde mag oganda. Emomiyo ne wadwacho ni ati kaka gine ne koro nikech wawacho ni jogi gitimo hera, moko kimi mako, moko yudo ka koro timo involve themselves gine homosexuality ilungo gi dholuo ne. Iwacho idende gi dhok moro. Nawacho ni terruok e kinde hera achiel. Terruok e kinde hera joma ji achiel. Koro mondo mage vices monego bed ni wa eliminate society. Koro ka wadwa tamo ng'ama nigi dhako kik bed kod jaherani. Tiwegi kucho mondo ginindre. What is the objective? What is the purpose? Wawe jogi mondo gimbe gi enjoy the institution of family. Aya, Frederick Ochieng wacho ni wana watu atinjo kama. Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni ipingo paro no, gino ok dhi nyalore, gini dhi nyayo timbe njore, ji ok dhi luoro jela, imedo kanyo ni jela nyaka bede gini jojela nyaka bed ni ong'e weche mag freedom. Penyo no okil ni utego idhi ger gi nade gi sirikandwa maonge pesa. Wacho no luoto wake ntiere umoja. Akuko Tieno iwacho ni iwuok Thim Dichoinga Migori County Sharon anta pako paro no nikech samoro ng'ato kotwe kuom higni 10 kende kiduogo dala tiyudo ka nyithindo 2 nie dalani mane ok iweyo.
Gino kelo permanent trauma to both parents. Aparo ni duoko ote makamago bang'e gi wachni mogik. Apane awinjo ka jaote moro wacho wach mar ne waonge pesa. Akia wach mar waonge pesa ni wakanye to ng'ata kuma nitie kama nitie dalano ichulo tax. To tax ni awacho ne nitie gima wan go gimomiyo ji bedo gi sirikal, and that social contract between us and the government mondo mi girit ratiro magwa. Koro wach mar pesa ok bi kanyo nikech pesa wan gi pesa moromo. Ema wacho ni ati en mana gima bedo budgeted for. Already wan gi pesa. Pesa wachulo tax. Koro mano ok en gima hold any water. Then wawacho jawinjo wawacho ni gini ok nyalre. Onge kaka nyalo wacho ni ok nyalre, tang'isi nyaka ne jirandwa ma Tanzania ka. Otime between 2012 to 2018 nyaka ne president moro nodonjo ema no okelo chenro mar orucho chenro ainano. To wawacho ni en gima timore kuonde mamoko. Ka wawacho ni gini biro nyayo njore. Onge ni research gino, it should be based on research, not opinion. Onge ni research mora mora kuonde mane wasatimo. Gima wacho ni ati ne njore medore ka jojela oyienegi monyombo mondo mi otim era. Onge research mora mora. Every policy should be based on a research, not just the gima paro. Okay, pachua. Should be based on some facts. Giwachni mogik wacho ni choko public participation kata mna choko pacho ganda ubiro bedo kutimo mana mabuse kende. Koso nyaka ni askeche mag jela. Ma wabiro bedo ka watimo ne mabuse askeche mag jela. To oganda tete wabiro bedo gi town hall meeting. Nikech everybody can be a potential client. It does not mean that kawuono kane pokikoso Sharon ne inoki because ngimani. Koro imbe nyaka mi present your views ne kada wawune gima rajo timre ngimani dhi jela ka ini nyalo dwaro mondo ibed treated nade. Koro en views mobro kao onego beno vedo views mag jopiny. To ewa wacho ni one of the principles mag these human rights and accountability and participation of the people. Koro onge nego bedo emomiyo kwa ng'iyo constitution marwa be article 19 wacho ni the framework mar any policy, be it social, economic or political, it must be anchored on this Bill of Rights. Peter Goro, wanwako ni mana hawi makara. Ngine maene wach mabende obiro bedo kwa luo machiegni, wach mabende koro donjo ne godo. Unjo kedne ratich adek, oganda adek, mabende koro uchwalo bura nyim doho ka bende dwaro mar mondo mi jogo momi kuma mano mar tweche jela yud thuolo mano mar uluonge ni tego familia. Okere natimo hera kende. Wacho dwaro mar mondo gi teg familia. Wadwa ne great familia, en tego familia. Kikwa wene ati familia wa sambaratika. Family, the institution of family is threatened kawa ng'iyo gi cases moka enage. Awinjo kada jawe winjo wamoro wacho maber by the time iwuok e jela. Iyudo ka in gi nyithindo ariyo to ni e jela. Don kiduogo te miwinjo ka ng'ato nochako nego dhako. Koro ok wadwar gik moka enage. Wadwaro a virtual society ma timbe mabeyo bedo encourage to timbe marichoge reasonable punishment. To reasonable punishment, one of them en denial of these rights. Emomiyo wacho maber ni ati gigi ok gin gik ma wawacho, gin gik manie katiba. Under Article 43 wan gi social economic rights. Under Article 45 wan gi the institution, the duty of the government to enforce these social economic rights. The government is the primary duty bearers of our rights. Emomiyo wan kod gi that social contract to protect these rights. Aya, hangeni wach makamano biro bedo kwa luma chiegni. Kata kamano wagoni erokamano nya wakili Peter Goro kombiro ka mano mar mondo miler ne nyikwa Ramogi Ajwang' wach ni motegno nikech odiochieng' otieno manyoro kanwa keyo weche kata mna posta makama e mbui mago. Gona na ndigi penjo mathoth to ber ni bende yudo thuolo mano mar duoko gero kona nya kuom thuolo miyudo mar twakodwa. Nyakwa Ajwang' sa ose kada dek tok sa 2 mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mar twak makama. Angeni paro be mapogore bende pod ondiko ka mbui. Angeni wakili biro bedo kesomo ote mopogore ma bende jopiny nitiere godo kudhi nyime gi dwarou. Angeni mano biro bedo ka konyou mano mar dhi gi lai ma bende udhi godo nyime no. Nyakwa Ajwang' chenro biro nyime en chenro mar ng'ejo thumbe wa. Ingeni chieng' tich abich chakre sa 2 nyaka sa 3 Solomon Atito jakelonwa chenro mar ng'ejo thumbe wa kama bende odayo dho jothumbe mopogore mawuok kaluo. Anno ko kiny makawuono odayo dho wendo mong'ere jathum mong'ere kaka Ouma Atula. Mano e chenro ma bende biro bang' ma warad kendo e twak mar chenro mar mbako romorom kanyo sa 3 nyaka sa 5 mar okinyi kama dhi bedo gi rowere gi thor wach mopogore. Kik dhi mabor.
Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno e Ramogi TV.